Abi soup, koso abi ndimi bi soup. E soup kon. Ndimi bi soup. Oro mano mandimwa. Mandimwa ntiere ka. Mana kaka isepuonjwa ni kinene kama to ket ngo but chiemo. Mano en mi madonje chiemo. Madonje chiemo. Koro mlembwa ni nikech ji mang'eny ok ong'e ng'ade. Ngini samoro kosekele kamano. Jomoko gin baby girls, koro giwacho ni yawa dimbruok wang'wa dimbre koso max wang' lal. Watim nang'o. Koro lerwa gwane. Koro kosechopo ka in mi ng'ade koso an kaka ng'amo kelne chiemo. Koro ng'amo kelne chiemo ni. Ikele gi pala. Obiro gi pala kaka inene ni to gi kuondwa more bathe. Obiro gi kuon achiel moro michame godo. Koro kisekete kama, koro ng'ama imiyo cha ene mobiro wacho ni oyo anto gini akia ng'ado. Gini ng'adna. Inyalo kwayo waiter mondo ng'adni. Nikech ing'eni nitiere seche moko ma ng'ato kosenene kama to dogombo ndi to koro kaka wang' oti kode makoro thage. Koro ng'adnwa. Wan thuolo kiwacho ni okiaga tiyo godo. To watiyo ni go atiya. Koro ka ng'ado ma ring'o matin kama. Awinjo kaka ineno kako yom. Ineno kaka ring'o ni yom. Koro en mana gimi ng'ada kama. Ng'ada matin kama. Ng'eta kama. Ma kuro yot. Donko ineno ko chiemo chiek mayom kabisa. Ma kuro yot. Ng'eta. Koro chiemb kasta ming'ado ne ng'ada te, ok ing'ad ne weyo moko, ing'ado ne ma en mong'isi ni koro. Mi wene gi chogo no koro. Chogo no be wene kanyo. Kech ondhudho ni e iye ka. Bas, mane chuny chogo. Bond maro. Mit aduwa. Kaito koro. Iwacho ni chogo ni ikete godo nikech en ma chogo nitie kaka loso ga soup moro kanyo. Gimomiyo wakete gi chogo loso soup mar ariyo, chogo ni nigi mo e iye. Magi ndhudho no be nitie jomohere. Chon ne wahero ga loso nyaka moro ni bond maro. Bond maro en ng'et ka. No mit kabisa ni muode nyaka e gine. Nuwe nang'o. Koro en to nowe nikech luore kaka uyudo chiemo seche moko dhiang' ok bi godo. To demand mare ne ni malo, koro nwawe matin. Ng'amo kuonge mayude. To koro nokwane ka koro customers moko moro nikech kobiro to ok oyud. Samoro entie, samoro onge. Koro nowacho ni awe mondo ji onge gima ntiere gi. Koro ka chieng' moro duogo maber to wakele pa. Koro ma chiembo oseikore. Ma chiembo oikore. Iwacho ni mae kaka en ni ma pesa di kama. Ma siling 300 kende. Ma 300 kende. 300 kende to chiemo. Koro in jael in 300 kende to ka in gi nyawadu moro imedo siling 50 kende. Koro amedi kuon machielo. Kata kwero ni kuondu ne muchamo. Mama mang'eny koro kuon cha koro iteme gwatema matin. Waket ne apilo. Koro ka wasabi kama. Nyalo sabi kama no. Apilo mane maber ga kode. Makwar. Apilo nyalo tiyo gi moro. Moko matindo ka. Matindo no biro moni chiemo, matindo cha kech marach. Chok wadwaro ni bed gi appetite gi chiemo. Sama kuri chiemo gi ng'ato. Bing'e ni ng'ani ndi tie kaka loya gi speed. Matindo go. Speed governor. Koro ing'e mano tek nikech ng'ato gi sube. Koro apili keto mane subi kende. Koro paro ni koni iring'o ka. Koro ka obiro ng'ado ni apilo matindo. Kaka idwaro. Ng'ado ng'ada apilo ka. Meni wacho ni nikete koni. Ping'en modhi mopoto gi nyanya no gimoro amoro donje iye mana kaka ni iwacho ni kokete kata kitungu gi nyanya ni kobiro kete chien kata bang'e to koro ok odhi tedore maber e chiemo. Koro wabile itwana chak gi mane koso ayiera kuma dhi godo. Chaka gi mai lute isubi no matin. Ngina ero karbor. Yera. Karbor ema nyaka amany. We will get apilo ka. Koso mano koro sama wanga amadhe. Oyom. Ober. Oyom to mit. Ndim nyalo. Ndim iwacho ni dhi koni. Keto kae. Ndim keta kanyo. Embe koro medo ne ndadhu ne moro kanyo. Medo ndadhu moro kanyo kabisa. Katu gapilo. Ketni apilo matin.
Apilo ni wacho ni ya wich. Apilo thiedho gik mang'eny e del owada, thiedho mang'eny kabisa. Kendo medo ne ndim no. Okelo ladha moro. Okelo ladha moro mamit kabisa. Omit kabisa. Koro mane kaka waloso mlema. Koro ma em lema. Ma em lema. Kato koro kitieke. Kitieke gi matawi. Pokibilo matawi. Pokabilo matawi. Matawi. Kuonde Koro nyaka wang' bigi kuon. To koro matawi, itwane wan kata wabed nyidendi. Kawa ka wachiel kaka en no. Kaka en ni. Kawa ka wachiel no itera kamano. Koro alira. Onge dimbruok. Kiki dimbri. Itwane gi mlima onge dimbruok. Dhi adhiya. Ng'eno joma nyiri wi ukuot. Wada. Ni koro teri ide to ket ne mlima. Ni gima duong' ni to miya nang'o. Yawa. Tingeni samong ifundo kendi. Tigombe. Mi yude maber. Itiyo kode maber kabisa. Koro winjo ka alot no ber kabisa. Alot ni ber kabisa. Alot man gi afya kabisa. Omit kata na wacho ni koro ni obedo boil ni koro chwake aminga mit ne to pod nitiere. Ero kama nya chef Ramadan mar tangono kaka loso mlima kata tumbukiza mabende ongere ahinya hotel ni mar Samalande boma ma Kisumu. Mana wach ni mogika watieko. An wach na mogik manyalo wacho ei town kama ngima. Samaland e kumitede chiemo maler, ibiri neno gi wangi, en chiemo mokete gik mang'eny, to kata mlima kende motedo. Wan gi chiemo mang'eny motedo, wan gi nyama wet fry nitiere, wan gi choma mayo miluongo ni base mar choma ma Kisumu mangima. Ineno ka chuka chunge bath bucha. Wan gi choma kae malich ahinya. Wan gi rech motedi e yore mopogore opogore, wan gi wet fry, wan gi boiled kako boil be mar rech be watede kaka watedo ma. En mani kore to onge matawi. To wuok maber. To wuok maber aduwa. Ero kamana ahinya. Mano kanyero e chenro mar tedo gi chiemo e odiechieng' ma kawuono ka wantiere e boma ma Kisumu kotedwa kod chef Ramadan. Abende koro wayo ndudho oriti. Kanyiero kod mor dhi nyime. Inde mone nadwa bedo lawyer. Kaporo piene mininde okinya ban. Weche mopondo be medo ng'eyore. Weche ni dwa participation. Ni winjo. Pesa na mise cham. Oingo yie nyaka garus combine. To kwe kethore kind ji. Wanamgwenya sis. Onjaore. Ma town. To ng'ato ka ng'ato temo mana tony. Yani mtaani sani ji tema pek. Nyar kochia. Tich abich ka tich abich. Saa 1:45 otieno. Kit thumbe mawakelonu otenore e ndhadhu maggi. Ka wakiko gi makare, yud thumbe miero mapacho ka kod pinje maoko. Yud thuolo mar winjo thumbe manyien e chenro mar pado manyien Ramogi wuothe koda mabiro biro ni wuok tich nyaka ngeso
chakre saa 5 okinyi nyaka saa 6. Kik ibari e chenro miero e wang' jowi mari mar Ramogi. Mondo mi ikungo omenda e yo mayot kendo e yo mowinjore, onego ibed kod paro mar kungo dwe ka dwe, juma ka juma, kata odiochieng' kodiochieng'. Jiboost na milioni 1 kila wiki kwa kucheza Shabiki Midweek Jackpot. Kwa 15 bob pekee, bashiri mechi 15 za Shabiki Midweek Jackpot ushinde milioni 1. Cheza sasa kwa kutuma neno MJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Shabiki.com. Nyakwar Mgajongo seromo kanyo saa 3 mar okinyi. Okinyi majaber mano chieng' tarik 5 dwe mar 7 higa mar 2023. Kamoro moro mintiere rwakini machiegni e chenro mar mbaka oromo. Mano ka pile mbaka oromo nitiere kidenja ariyo. Mokwongo en chal mar fwambo, ka mar ariyo en twak e chenro mar mbaka oromo. Kiny makawuono abro bedo katai e chenro mar mbaka oromo. Mana ka pile wajachako gi thor weche ahinya mabende waluoni duto te mabende bro bedo kiyudo e weche magwa manyien. Odiochieng' makawuono Nyakwar Mgajuang ka en chieng' tarik 5. Nengo mago mag mauta dhi bedo ka nengo wuoth dhi bedo ka medore chakre odiochieng' makawuono. Nengo mabende nolando odiochieng' manyoro gi duol mano mochung'ne wege nyamburko mago mag matatu. Ni nengo makamano biro bedo ka medre odiochieng' makawuono gi kwan atamalo 30. To parni magi gin nengo mago mag town service, mago mag bombe mopogore opogore kanyakla kod mago mag wuodhe maboyo boyo. Kaluwore gi riwruok mano mar weg matatu, jakom margi mong'ere kaka Albert Karacha wacho ni nengo mago mag wuoth Nyakwar Mgajuang e bomba idhi medi gi siling 10 nyaka siling 50. Ka mago madhi e gwenge nyalo idho e kind siling 70 nyaka siling 300 Nyakwar Mgajuang. Aparno kama kama indi gitimo kaluwore kod medruok mago mag nengo mag mauta mabende wang'ini no medre kawuok e siling 179 nyaka siling 195. Koro riwruok mag weg nyamburko wacho ni medruok e nengo mauta koro chunogi mar mondo mi gimed nengo makamago mar mondo mi kik giyud lala. Parno odiochieng' makawuono mano bende thor wachwa e chenro mano mar mbaka oromo. Biro bedo kwang'iyo ni bus packs magwa nengo chalo nade, ka bende chakre odiochieng' makawuono gibiro bedo gi nengo manyien. Winjo kanyo town service biro bedo ka medre kawuok siling 10 e kind siling 10 nyaka siling 50. Ka mago mag wuodhe mago mag maboyo boyo kata na long distance travels e kind siling 70 nyaka siling 100. Koro biro bedo kwa ng'iyo ni chal mar bus packs mopogore opogore e chenro mano mar mbaka oromo. Kopogore gi mano Nyakwar Mgajuang wadhi e wach machielo bende odiochieng' makawuono finance bill kata chik mar omenda odiochieng' makawuono bende ibiro bed ka itero e doho. Kapar ni chik mar omenda tiyo mare e pacho kaendi bende koro nogeng' gi doho maduong' ma pacho kaendi mano Justice Mugure Thandi mabende koro wacho ni negi yudo kadamna petitions mago jok mana kwedo paro mar chik mano mar omenda mar mondo mi kik ti e pacho kaendi bang' jatend piny Kenya nochwe kogno. Koro senator mane county mabusia mano Keo Mtata kanyakla kod jomoko 6 nodhi e doho mabende okwedo tiyo mano mar chik mar omenda e pacho kaendi. Ka bende gocho ni chik mar omenda makamano nokokadh e yore duto te ma owinjore okadhi kaluwore kod katiba ma pacho kaendi. Mano koriwo ni nokotere e od bura mano mar Senate. Koro kiny makawuono Nyakwar Mgajuang chik mar omenda ibiro bedo ka itere doho. Wabiro bedo kwa winjo ni chik mar omenda makamano biro bedo katiyo kata oyo. Ka bende wang'i nyaka gisani bende riwruok mar Azimio
bende ne gichopo e doho gin bende mano mar pingo chik mano mar omenda maket kod mano bende kotenore kod mano be momiyo karamna riwruok mar Azimio kotelnegi kod jatendegi Raila Amolo Odinga bende ochiko ng'anyo mano chieng' Sabasaba chieng' tarik 7 mano mar dwe mar 7 ma wantiere ni mano chieng' tich abich mano mar jumani koro odiochieng' ma kawuono biro bedo kwa ng'iyo ni doho biro bedo ka wachango kotenore kod chik mano mar omenda. Kopogore gi mano ateri e gwenge magwa makalunya korom gajuang kineno tipo makama iparo Tomboya mano wuod Luo mane thuona mabende nong'ielo rengo e higa mar 1969 nong'ielo rengo chieng' tich abich mano mar dwe mar 7 higa mar 1999 mabende nyiso ni nyaka sani en thuolo maromo 54 chakre ne otho. Ang'elo odiochieng' ma kawuono biro bedo ka itimo rapar mage nyasi mabende biro bedo ka timore wabiro bedo kwa Kiluni ne jal mabende okia sigana mano mar Tomboya wuod Luo mana thuon neni samo sigande e yo makare ka bende nyalo bada paro ni nochele gi magina mano ka nentiere gi higni 39 mane higa mar 1969 mana kaparo ni Tomboya bende donyuola mano chieng' tarik 15 dwe mar 8 higa mar 1930 koro odiochieng' ma kawuono itimo rapar mare chakre ne chiele magina Buore Nairobi kata mana kisewuotho gwenge mag Buore Nairobi en gino mara ni seneno ratipo machal kama mano monument mano mar Tomboya Street koro wachre ni e gwenge kata mana gwenge mag Tomboya Street apaya makamano bende mano chiele gi magina nyaka gisani bende ang'eni nonro kotende kod nek mare bende en gima bende pod itimo kinde ka kinde mar yango ni ng'ama nonego Tomboya koro main wach ma bende wabiro bedo kwa luoni rapar mar Tomboya mar 54. Kopogore gi mana tiri nyaka kaunti ma Mombasa kata kamana tiri gwenge mag Kaluo odiochieng' ma kawuono bende jatend migao mano mochung' ne weche mag tudruok e pacho kendi Elido Walo bende timo tiegruok kata mana dhi yawo kuonde tiegruok mopogore opogore. Okinyi ma kawuono saa 2 mar okinyi ne ntiere skul mano mar sekondar Mama Seno mantiere e gwenge mag Kisumo kama bende no dhi yawo laboratory manyasani magiluongo ni digital library bang'e Sang'wen obro bedo e skund Mbalariany mano Mama Seno bende duto te mantiere e gwenge mago mag Nyanza kama bende e skund mano skul mano mar Mbalariany mar Maseno bende bro bedo koyawe laboratory manyasani bang'e kano romo kanyo saa 8 mano mar odiochieng' obro bedo komol nyaka e skund sekondar mongere kaka St Mary School Yala kama bende obro bedo ka oyango ayanga libraries manyasani mabende ongere gi dhongere kaka digital laboratories. Wantiere gi jafombo marwa Millicent Adhiambo luonwa story market kod ma obro bedo ka tudre kod chenro mar mbaka oromo mar mondo mi onyiswa ni nyasi makamagi kata mna yepo mago mag laboratories manyasani osechopo kanye to ginang'o mabende itimo kata mna mabiere laboratories mago manyasani ang'eni duto kanwa dhi kata mne skunde mago mag sekondari nyalo paro kaka rang'iny mopogore opogore mabende nwatiyo godo koro pogruok ni kanye mano kipimo tiegruok manyasani gi samoro mabende ne wakadho. Millicent Adhiambo biro bedo kaluonwa wach maket kod mano adara the story moro odiochieng' ma kawuono nyakorom Gajuang Musalia Davadi mabende en jotend migepe e pacho kaendi odiochieng' ma kawuono dhi bedo e kaunti mano ma Mombasa kintiere kaunti ma Mombasa bende dhi yango chenro moro mabende nitiere e kind tudruok gi duol mano mar United Nations mano duol kata riwruok mano mar pinje mangima kanyakla kod mano ma pacho kaendi kotenre kod yawo workshop mongere gi dhongere kaka World Food Program koriwore kod duonde mopogore opogore. Nyasi ma kama nyakorom Gajuang biro bedo katimre saa 4 e magawa moro mantiere e kaunti mano ma Mombasa koro kotenre kod tego chiemo e kor gwenge mopogore opogore pacho kaendi riwruok mabende duola mano mar piny ngima bende oriwore wabiro bedo kwa ng'iyo nyasi maket kod mano kodhi nyime gi chenro mar mbaka oromo nikech ochakre saa 4 mano mar okinyi e magawa moro mantiere e gwenge mago mag Mombasa. Kopogore gi mana tir nyaka e kaunti ma Migori. Kaunti ma Migori bende tinende sirikand kaunti ma Migori nopuodho jokanyo mag boda mano ma Migori kabe nong'e ni kaunti ma Migori osebedo katiyo kata gidhi nyime gi tije maggi maonge jokanyo mag boda e kinde thuolo mar dweche 4 ma osekalo ka bende jobod kata mana jokanyo mag board mana nitiere
ne othich oko kaluwore kod weche mag mibadhi ma bende ne odonjne godo. Sani bod manyien ma bende koro nosechako tich. Otelnegi kanyo kod jakom margi mong'ere kaka Medusa David Ochola. Koro bod ma kamano nitiere kod ting' mopogore opogore. En mana ni tije mag bod ma kamano okoriwo ndiko jotije e kaunti ma Migori. Bende ok gibiriwore kotende kod idho jotije mago kaunti ma Migori ngas. Koro kang' makama George Jumaluo nwaka bende oseketgi ayanga e tich bod manyien ma bende koro osepuodhi. Kopogore gi mano bende kwantiere kaunti ma Migori e gwenge mag Kuria nitiere wach moro ma coach ma bende notimore kama bende ji 4 ne otho ka ji 8 mamoko to noringo godo e od thieth mane gwenge mag Kuria. Bang' ka bende niseyogi ni dibed ni gichamo chiemo kata mana math andiwo motimo kuong. Koro noring kodgi e suptal. Men report ma bende nochiw kod komanda mar obila mana ma Kuria West Sub County mongere kaka Kleti Kimaiyo ma bende wacho ni ji 4 ne otho to ji 8 mamoko pod nitiere e od thieth kendo pod ichiwone gi thieth makoni kod kocha. Wachre ni ji makamagi mago koriwo ji 4 manotho gi 8 nodhi chiemo kendo madho kuong e gweng' moro mongere kaka Kubwe kanyakla kod Kunguku mantiere gwenge mag Kuria. Kata sani joma notho noringo godo, joma notho notere e kar kano ringre mantiere gwenge mag Kuria ka ji 8 mamoko bende koro nogole od thieth mano mongere kaka Sam Jomen kendo tergi Migori level 4 kama pod imedo chunegi thieth makoni kod kocha. Duto te kaluwore kod sigana rego nyawado George Jumaluo makare e kaunti ma Migori. Pok manya kor mga joma naka pile weche ma bende biro bedo katucho e konde mopogore opogore obed matimore pacho kaindi matimore pinje maoko duto te wana kicha ni kich in wan wangi wan iti ka gitimore to bende biro bedo kwa kilo ni weche duto te ma bende biro bedo kiyude weche mago manyien chakre migago ang'ich welo kanyakla kod oimore gisani dakika na 12 tok sadek mar okinyi yiena mar mondo miaka yo matin aduogo gi twak e chenro mar mbaka oromo kiny maka wono twak ma bende wadwaro goyo en kaluwore kod medruok mago mag nengo wuoth. Okang' ma kama endi biro nyakoro mga juang bang' duol mar EPRA. Bende noramo kata dodoko ni paro kata mna chik mar omenda notere doho gento ne gisemedo nengo mano mar modhi. Mana kana senyisi nengo mar modhi no med kanyo kawuok siling 100 gi 79 nyaka siling 100 gi 95. Mane wach mabedo doro twake kaka pile yoro nwa ute. Kik dhi mabora. Pur mar maua, pidho jamni, magi te gin yore mag pur. Be inyagori kod kute e puodho? Mchele nigi value addition. E pur gi ohala, walimo jopur ma opogore opogore. Challenges ng'eny e pur generally. Egimo jopur iluongo ne janeko. Ka wafwenyo ni yore makare mag pur kendo waduoko penjo mora mora. Pogruok mane malich kata maduong' kind dhiang' mar ring'o gi dhiang' mar chak. Motenore kod weche mag pur kod japur. Kwaseketo manyiwa to sama wapitho cha be nyaka wapith gi DAP. Wan nyaka gi kanuna ma nyathi kamongo. Riwri kod alori nyaka Black e chenro mar pur gi ohala. Tich adek ka tich adek, saa 1 gi dakika 45 otieno. Chiegni e show mamit maraktari ma iluongo ni Ramogi night wakelo go ticha beach katicha beach seche machal kama ka in jahera mar luo benga kata ajawa wakelo ni ngolo mubedo piny mayueyo mana mo Lungani kolo kon instrumental kaberni be inyalo lungani boy handsome within and without. Boy handsome moment away aroji bed and breakfast sama pekni tilungani ngeja entertainer. Kaka pile nyakoro mogejo wacho ni kete manaka. Ramogi night, ticha beach ka ticha beach, sangweno tieno. Epewe mag tuke mayero, hero mar adhula, kendo ipako gilo.
Tudri kod James Opondo, Japicha, gi Milton Ochieng Jaka Black, e pau tuke. Chieng' Ngeso ka Ngeso, chakre sa 8 odiochieng' nyaka sa 10. Mana e Ramogi TV. Kit thumbe mawakelonu otenore e ndhadhu maggi. Ka wakiko gi makare, yud thumbe miero mapacho ka kod pinje maoko. Yud thuolo mar winjo thumbe manyien e chenro mar Pado Manyien mabiro biro ni wuok tich nyaka Ngeso chakre sa 5 okinyi nyaka sa 6. Kik ibari e chenro miero e wang' jowi mari mar Ramogi. Sarpanji, chal ka gima ini wuonda malich ahinya. Nikech in nikelo na babli ki wuonda ni en nyathini. Bang' arus ka, abo teri mabor ahinya. To ibo bedo gi mor. Sir Hans G, an karango nyathini ni maber, ochalo ng'amoko mor. Dial *334# to enjoy 1 GB at 50 Kenya shillings for 24 hours. Bundle exclusively available on Airtel Money. Okay, nimeshasetiwa hiyo 1 GB. Sana data yako kakuku tu. Ramogi juanga ng'ato ka ng'ato inyuolo kod pok mare makende. Hero mara mar okapu nochakre chon. Nafwenyo ni mae gima hero timo, mae gima lwetega nyalo loso. Ramogi TV koro mi pok mopogore opogore manyalo loko ngimani. Nitie gima iluongo ni giving back to the community. Like iga moantien ya sepuonjo ji ariyo no. Chenro mar poko pogore nyaka Ramogi juanga biro ni chieng' tich ang'wen ka tich ang'wen chakre sa 2 nyaka sa 3 mar okinyi kod an Sharon Ong'ao. Kik bai. Mae e chenro makelo ni gigo mamit. Gikelo ni weche mamolo e pacho ka. Nyaka chiethe jungu ng'ato gero ot mochung' gi chama. Gima wuok e pinje maoko. Itoni kia kato koro Paris. Gi twak mamulo rowere gi oganda duto. Mana kuom nyithindo ma neno wasani. Winjane janyuol. Janyuol gima ber ahinya. Timne ng'ato gima imbe kotimi to ni winje maber. Yud danje maliet. Inyalo kwayo thum kidwaro ma kaka talanta bro goni studio kaendi. Mane mbak ndalo chakre wuok tich nyaka tich abich sa 8 odiochieng'. Ibo nuo chakre sa 5 otieno mane Ramogi TV. Nyakoro mgajuanka mora mintiere arwaki ni machiegni e twak e chendo mar mbaka oromo dakika na 18 tok sa 3 mar okinyi. Twak makama wadaro chako sani nyaka rom kanyo sa 5 mar onyango. Mana kana sekelo ni motelo e chal mar fwambo kiny makawuono wach mabende wadaro twakie. En kotenre kod medruok mago mag nengo wuoth. Odiochieng' manyoro duol mochung' ne weg matatu e pacho kaendi nolando ni chakre odiochieng' makawuono gibiro bedo ka gimedo nengo mag wuodhe mopogore opogore. Obed mago mag town service kanyakla kod mago mitimo maboyo boyo kata mna long distance travels. Kok manya korom gajuang mane thoro wach montiere godo nyawadwa Edwin Okoth nochuno sigana odiochieng' manyoro ka bende nochopo e romo mago mag weg matatu. Wawunyane sigana makama bang'e wadonje twak. Ndalo 4 bang' duol mochung' ne tayo nengo modhi nyamburko kod teko stima EPRA lando medruok e nengo mag mauta. Weg nyamburko koro chwalo pek ne jowuoth. Jakom mar riwruok weg matatu e pacho ka Albert Karakacha
wacho ni nengo mag wuoth e bombe dhi med kod kind siling 10 nyaka siling 50, ka mago madhi e gwenge mamoko nyalo idho kod kind siling 70 nyaka siling 300. Passengers can expect a moderate increase of between 30 of the current fare charged across the various routes, including town service and long-distance travelers. The decision to effect this fare hike was not taken lightly, and we understand the potential impact on commuters and the wider public. However, it is essential to strike a balance between maintaining a reliable and efficient transport system and addressing the economic realities faced by the matatu owners. Jowuoth mawuok Nairobi nyaka Kisumu, Homa Bay, Migori kod Kisii idhi mednegi nengo wuoth kod kind siling 100 nyaka siling 200, ka jogo madhi Bungoma, Busia, Vihiga kod Mumias dhi medo chudo kod kind siling 200 nyaka 300. Weg matatu wacho ni ok mana nengo modhi kende moidho. Okay, how we arrived at 30%, we consulted widely with our membership countrywide, and if you go deeper, the spare parts have gone up. If you go deeper, the loans have gone up with 5%. The tires have gone up. That's how we arrived at 30%. Pek mar medruok nengo mag modhi nyamburko bende medo neno yore mamoko mag wuoth, kama jowuoth kod joriemb apiko bende ni kod ywak bang' medruok nengo mag petrol juma mokalo. Gidwa kanwa kwal sani koro wan kod apike kuonde gi waringe ndara kuonde gi customer kidhire kata mondo mi pesa midwaro kalure kod kaka fuel omedni customer wena ni dwa mai gima nyalo wacho ne jopiny sani ngima tek ma koponi ng'at mojiwo chunye to dak inyalo kata gombo mondo itho kasa thochni pok oromo. Sani fuel kende siling 197 mondo ekiriemb apiko. Koro gima penjraga ni to koro kiyudo ng'ato customer momi siling 100 idwaga chopo kode kure, to kata kigo fuel mar 100 idwa chopo kode kanye. Iyudora ka sani kirango sani joma sani travel ji tin gimomi ji tin transport oidho ji kaka ji dhano nyalo timre sani onge. EPRA bende isayo kuom medo nengo modhi kata bang' doho chungo chik mar omenda manomedo sure wi mauta, kendo koro wang' medo rango doho kapo ni kony nyalo a kono. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi. Bas nyakwaram gajuang mane sigana mane ochiwno odiochieng' manyoro gi Edwin Okoth manyiso ni chakre odiochieng' makawuono men chien tarik 5 ema bende koro nengo mag wuoth medore. Winjo kanyo ni kinde kwan atamalo 10 nyaka kwan atamalo 20 kaluwore koda jatelo mano jakom mochung'ne weg matatu. Owacho ni mago town service, mago wuodhe mag town service dhi medre e kind nengo mar siling 10 nyaka siling 50, ka mago mag wuodhe maboyo dhi medre e kind siling 70 nyaka siling 300. Okiny makawuono nyakwaram gajuanga antiere gi welo mabende tie sekta mago mag matatu e pacho kaendi mabende biro bedo kanyiso apo nono ni nengo makamago osechako tiyo kato yadhi bedo gi welo e kaunti ma Kisumu kanyakla kod kaunti ma Nairobi. Gisani wendo bosechopo e kaunti marwa ma Nairobi en Caroline Anyango mabende en conductor. Caroline arwaki ni machiegni inyalo mana moso nyikwaram gajuanga. Moso uno ya uru Ramogi. An conductor e matatu higni 12 to tijana ahere nikech en ma omiya gichiemo mapile ka pile kaka puonjo nyithindo kaka dak to koro sani kama koro kama ochopeni okang' ma koro chopeni koro otamo wang'wa nikech pesa omed ma fuel wagoyo fuel lakini wuon gari to ok dwa ng'eyo mano en pesa mikano ne cha mikano ne koro wahinyore sana. Koro iwacho ni higni 12 ka bende riembo matatu kanya ka sani higni 12 ka akawa pesa koro kachako riembo mano koro kin conductor mar matatu kan conductor mar matatu inyalo mana nyiso ni conductor mag town service koso wuodhe mag an conductor mar town service Kileton Sacco Kileleshwa Lavington nyaka sani nikech medruok mag nengo mag modhi na chako duchi makawuono usemedo koso nang wan Sako watu pokwa medo nengo lakata sako mamoko kata kama daki ngicha adaka ma commute aido mtoka be pok gi meda hinya gokinyi waitolo ka 20 lakini kaono saa 10 gi nus na chulo 30 lakini wando sako wapo komedi nikech komedi to gindike bao koro mi abiria kochopo to neno pesa to kinjo kata mna kaka Kileton Sacco loso bende chal ka gima ginyalo medo machiegni ne koko kata gedo chi makawuono kaka giwuoyo
to diche ma kawuono ni gidhi bet e office nyaka dhi medi nikech wahinyore mathothi nikech sani kama kino kaka no med siling 12 jothurwa ka igo mafuta ma siling 1,000 mano lita bich to lita bich no ka en Nissan to en trips 2 Kileleshwa to bas to nyocha en 700 sani kama to 1,000 e bas trip achiel Kileleshwa wahinyore mathoth to seche muhinyoru jowuoth bende hinyore wacho ni weg matatu seche muhinyore jowuoth bende hinyore nikech an gadieri ni jowuoth gi ok omed gi mshahara kama gitiye cha koro ineno karwa kanyo thoth jowuoth wuotho gi tiendgi ng'eny dho wuoth tinde wuotho gi tiendgi mondo mi kata kochopo kama kaka ni kiwuok town kidhi Kileleshwa to ikalo Chiromo mochari koro Chiromo kanyo to watho ting'o kod 30 koro ng'ato nya wuotho nyaka Chiromo mondo rit to kochopo samoro kochopo kanyo korito yudo ni gari opong' wacho ni chakre town samoro nyaka Lavington kata Kileleshwa pesadi en pra beach kochakre gokinyi nyaka saa 9 from saa 9 wating'o 60 koro mano mono jowuoth donjo koro ng'ato ko idhe gi Chiromo ng'ato dhi gi Chiromo to dhi go mbele ochulo 30 ama 20 gi mbele kocha aparo ni mano ni kare koro nyaka rom ga jwang ponono ni intiere gi thor wach mora intiere gi ote mana ka pili yoronwa lai mago timachuoka rede ka uchel no mbui mar Facebook YouTube bende yudowa achiel kachiel ote maka mago bro bedo kwa somo e yamo kwa dhi nyime gi chenro maket kod ma to Caroline oduchi manyoro riwruok mano mag weg matatu wacho ni medruok e nengo mag wuoth gi medo kaluore gi medruok mag nengo mauta wang'ene mauta no medi ka wuok nengo mar siling 179 nyaka siling 195 weg matatu wacho ni gin bende gimedo mar mondo mikek giyud lala gibedo wan wagoyo diesel watiyo gi diesel not petrol diesel no med kowuok 100 gi auchiel 197 to duoge 100 gi 79 siling 12 mano medno e wiye koro kako medeno koro mafuta ma itiyo go pile cha koro omedore mathoth nikech kigo lita achiel siling 12 medore wiye kigo lita achiel siling 12 medore wiye koro chunowa kata samoro nya chuni kata ntama samo tinga abiria kisami na abiria moro samoro kata owuok malo Kileleshwa samoro ne okoso kutamna kibarua en gi siling 40 ama 30 adhi kona ni gari 50 nikech ang'iyo ni katingo 30 cha onge kwan ma agoyo kanyo nikech nyaka igol mar mafuta kanyo igol ma wuongo ko kinento be bende wadhi yude gimoro matin Caroline ni wacho kanyo ni sebedo kondakta kum thuolo mar higni 12 dibed ni medruok mag nengo mag modhi mawang'ni dibed ni malo kipimo kod higni mokalo mabende isebedo kitimo kit tiji mabende isebedo kitimo asebedo katiyo tijni lakini masani kama to ni malo zaidi alafu kendo gidhi gimede chak mar dwe wan wabende wang'eyo ga ni mafuta kimedo timede ga tadika 14 gotieno 15 ka uchiyo no komede ama duoke piny to mae chakre higa mokalo cha mafuta ok dog piny mafuta imedo then kendo ntiere kinde moko kama ncha mafuta beda bei achiel makata kuchopo tadika 15 no en bei achiel cha koro from bei achiel no emakino dugo idho go malo dichiel to idho malo mang'eny nikech are chono ok noidh malo gi siling 10 gi gimoro kama noidho like pesa matin siling 5 siling 3 lakini wangro oidho mang'eny zaidi motamo mawang'wa nikech kinde kaka bende imedo kata mana modhi samoro nitiere jowuoth kata mana jogo eko mabende jatiyo gi nyamburko makoro weti gi town service nikech mag wuodhe mag pinje kata mana mag maoko to mano wawe matin nikech idili gi town service kinde ka kinde kuom ranyisi Kileleshwa chiegni gi town yudo kata mana ka jomoko kano dhi gokinyi to koro giduogo ka giwuotho akine kinde mabende mafuta medore to nengo bende wuoth medore kwan mag jowuoth to chal nade gidok koso nang kaka mafuta koro sani omedore ni kwan mag jowuoth bedo piny kata kidhi e town Sarash wan waonge gi rush onge rush ni jopango line tinde jok pang line town jok pang line town kata gokinyi onge rush nikech ng'ato noni ko wuok e ode gokinyi nikech ng'at matiyo Kileleshwa ni ok owuok e town owuok e estate machielo koro neno ni eri omod town gokinyi mondo chagi tinde mos nikech pesa tin to kamotiye cha jothurwa ok omed gi pesa
to bende na nitiere dwara kene kuting'o ang'eni nyamburko mano mar matatu ting'o ji 14 ji 14 kuting'o bas bende ang'eni nitiere Kileton bende nyaka gi buses ma bende giting'o nengo mag buses gi mag Nissan ng'eni mana bei achiel ken bei achiel kamano kinde ma bende uting'o jowuoth uting'o ga excess okonya ting'o excess okoyienwa tinge gimwe na penjo kamano ne nitiere dwaro jatend riwruok mar Azimio Raila Odinga e kinde karamna juma mokalo nokwayo ne kinde ma bende koro medruok mago mag nengo wuoth koro medore bende koro kwayo weg matatu gi jo matatu mar mondo muneni ji okapul karamna ka matatu ting'o ji mathoth bende paro ni mano paro maleo e kinde makamagi mondo joting okapula achni karamna ka uting'o ji 14 koro ji diore sambaza moko ma winjo ga niketo karamna ji bet 4 bere pana ni manen paro maliwe kinde makamagi kaluwore gi dwaro manen mana dwaro manowacho oken paro maliwe ruok nikech thoth ji ok nyal bedo e sambaza go ji achiel to mana ka time olewo samoro ating'o kata Lavington gotieno gimro saa 3 seche go ng'eny jo Lavington tin koro inwang' ka gari opong' to ng'ato yie mar mondo mi obed e sambaza go lakini to joma chung'e nyamburko nikech polis bende ng'eni bende rito polis be ritou nikech polis kata ka en bas ma ji 33 cha to komi ok iweyo mani maki nikech ng'at achiel no mano ne mana dwaro mar ogai mar Azimio Raila Odinga paro ma bende nogole kinde ma bende piny tek masani nacho ni ji kapul lakini nitiere gi nyamburko moro kata mana matin tin ng'at achiel samoro nitiere gi jomoko mawuok e gweng' ma bende nitiere kedhi kodgi kata mana town kata mana boma ineni kapul mana paro ma bende nochiwo kaluwore kod pek mano mar ngima en mana ni nengo wuoth nyaka rom ga juang' mago mag nyamburko mating'o jowuoth madhi oko kacho ni gin wuodhe maboyo boyo samoro Nairobi nyaka Kisii Nairobi nyaka Migori gi mamoko riwruok mano mar weg matatu nocho ni gidhi medo nengo makamano chakro odiochieng' makawuono gocho ni kind siling 70 nyaka siling 300 kineno ka ma dhi bedo nade e kin siling magi koro nengo mag wuodhe maboyo long distance nwach kanya ni koro chakro odiochieng' makawuono imede kin siling 70 nyaka siling 300 abiro mana nyiso gi ni gwenge kidhi kata mana Kisii to Migori en pesa di e kinde thuolo manok kaka in Caroline samoro mitimo town service nikech town service taneno mana komedinwe kin siling 10 nyaka 50 mabende ang'eni jomoko kata mana kaluwore gi sako nyalo kata mana medo extra but inyamna medo extra king'iyo jowuodhi kaka wanta sure an gadieri ni wan wadhi medo mana siling 10 ama 20 koro ka ting'o 50 gokinyi wanya ting'o 60 ka ting'o 60 from saa 9 wanya ting'o 70 mana pani ginya bedo ginya yiego ginya idho to mana kwa gi town lakini kwa gi estate nyithiwa ok giye jokla lecho wakiye donje gari kimo na siling 10 ok giye donjo ok giye gitamore koro ko giye to koro nyiso ni un bende koro kuti koro giye ka in kod kinja 14 seater Nissan to odhiri to bus dhi ting'e koro ibende no ni bus ting'o gi kadoke town dong'eni koro kwa oke estate kwa dhi town onge kibao moket koro isaya abiria mondo donji koro mane medruok ma bende dhi bedo aneno ka nyikwara moge jongo sechako orote ka ote biro bedo ka somo par ni studio mar kaunti ma Kisumu bende dhi bedo gi wendo ma bende pok ochopo nyinge Jojo Gada ma bende en jagoro mano mar riwruok mag matatu e kaunti ma Kisumu en bende biro bedo ka somo nwa paro jowuoth samoro ka nitero nyithindi e sikul bende jonyuol bende na winjo ko chiwo pachgi kaluwore kod medruok maket kod magi ponono nitero nyathini e sikul nikech nang'eni nyithinde bende nitiere half time kadok e sikul nengo wuoth chal nade mago mag wuodhe maboyo boyo ponono ni nitiyo kod nyamburko mano mating'o jowuoth PSV okinyi makawuono ka nidhi tich nengo omedre koso ok omedre kapo nono nomedre ibiro bedo kinyisa ni sako mane mano ma apply kata mano ma apply route mane to nomedre gi pesa di duto te abiro bedo kasomo paro market kod mano par ni iyudo wachiel kachiel kokalo mbui mar YouTube kanyakla koda mano mar Facebook nyaka gisani weg matatu bende nitiere chike mamoko ma bende dwaro ketnu Jatend migao mochung' ne wuothe pacho kaendo biro bedo kwa winjo duonde kinde thuolo machuok nitiere chike modwa keto ne nyamburko mopogore wang'e ni Caroline kata mna kisebedo kata mna kineno weche manyien medruok mag masira
mag apaya pod medore ahinya ahinya kinyalo paro chieng' tich abich mano mar juma mokalo ji madirom 52 ne owito ngimagi mane gwenge mag Lundiani. Odiochieng' manyoro be nitiere masira moro ma bende notimore ndara mochomo gwenge mag Mau Summit kama bende nyamburko moro bende kama nochomo gwenge mag Usenge bende nong'ielore. En mana ni ji noyudo hinyruok makone kod kocha ji 37 noyudo hinyruok. En mana ni onge ng'at manowito ngimane e masira maket kod mano. Koro wawinjo ni gimana Kipchumba Murkomen owacho odiochieng' manyoro e alam makende ma bende notima ne ringre mago 52 ma bende nowito ngimagi e gwenge mago mag Londiani. Bang'e kono wasewinjo Kipchumba Murkomen Caroline imbe na winje pachi ka chike makamano nyalo kelo sanity kata mna nyalo gayo masiche mag apaya. Wawinjo ne Kipchumba Murkomen. Excellency, we want all commercial and PSV vehicles and school transport vehicles must, the word is must, be fitted with dashboard cameras and vehicle telematics. All the circles that will manage the matatus and public transport and the Ministry of Education included for carrying vehicles, all of them must provide the application so that Your Excellency ukiingiza mtoto yako matatu in Eldoret na inabebwa na Eldoret Sacco anaenda Nairobi, ukienda kwa app ya Eldoret Sacco app, you can click the vehicle, it will show you where the vehicle is at any particular time and the speed that vehicle is carrying. Nyakora mgajuang mano Kipchumba Murkomen odiochieng' manyoro noloso kamano ka bende ne ntiere e alam makende ma bende notimne ringre 52 ma bende notho e masira manotimre gwenge mag Londiani chieng' tich abich mar juma mokalo. Chike mopogore opogore ma bende moko ibiro bedo kineno mana ka nyalo winjo pachi Caroline. Chike ma bende koro jatend migawo Murkomen wacho inyalo paro ni nyalo tieko masiche mag apaya. To par ni masiche mag apaya ok timre mana e wuodhe maboyo kata mana mag bombe town service ge bende nyalo yudo masira. Ananeno ni masiche mag apaya jok mamedo masiche gi sana e pinywa ka gin polise. Nikech polis kalo ka nigi excess ka gari nigi excess to gari dhi kalo ochamo pesa. Pesa emoketho ema medo ajali mang'eny gi. Nikech sama iting'o excess samro gari midhi gono en road worthy. Polis dhi wega no dhi nikech osechamo pesa. Koro dware ka polise gi obedo very much strict, gibed strict kabisa kuom geche mwadhi gogi kaka mege town service gibed go strict, giwe chamo pesa ging'in bagari ni kod entie kare en sisas mare ber mondo mi oting' abiria makoro polise mo useyo kuom ting'o kata mna ji mathoth. To ka ting'o ji mathoth e mtoka dong in kata mna kaka conductor mipango gari ina mesayo jogi kendo wachak wablem kendo polisi ting'o ji mathoth e gari wan sako okwathor ting'o ji mathoth okwating nikech bende ting'o gi en kasara inya ting'o ji 5 sami iting'o kod 33 mano miya gi 50 gari no komaki ok chame pesa matin siling 3,000 dong mano en kasara en kasara to kata mana jomoko bende nyalo nene kata mana okang' machielo nikech kinde ma bende e odiochieng' kodiochieng' definitely wuon gari samoro keto ni odwaro siling 5,000 koro milose wiye no kobadhe ema dibed ni samoro emomiyo ni weg nyamburko moko kata mana un kaka conductors uting' excess mano excess no ken ga mwalose wiye excess no tinga ni mondo mi pesa orom mapiyo piyo wach machielo ma bende Kipchumba Murkomen na wacho ni nyamburko nego bed ni kete wang' dede en CCTV e nyamburko dibed ni mano bende koro bro konye gayo masiche mag apaya nyakonyo e gayo masiche mag apaya to kod kuoma e gari ing'e aneno geche mang'eny kaka awuok Huruma Juja Road nitie geche makwadhe to nitiere CCTV kamera go makata ka ng'ato ka beto mbele but dereva kacha taneno chien gima dhi mbele samro pickpocket asinyo ka ng'ato tiro lwete ineno through mbele kacha mano bende nya konyowa to wang' dede makamagi ok bi kata mna konyo kata mna jokuoge kende kata mna kaka mar ng'iyo juentie nyaka mna ng'iyo kaka dereva makama oriembe yo machalo nikech CCTV do ng'eni ka nitiere nyaka mna ng'iyo ni speed bende iriembe speed mane donge mago to ne giwacho ga ni giseketo gi chon makata ka magapaya koro nitiere magapaya kaka Thika Road ntie kama gimenyo gari kowuok Nairobi kadhio Thika
koro nitie kama gichung'e along Thika Road kanyo ma kichopo to ne gisemenyi gi chon ni overspeed koro kichopo machiegni kodgi koro ka slow down koro nyiriembo koro in the normal speed to ne gisenene gi chon to giketi kando. Madibed ni samoro chike moko samoro ng'ato jomoko mbeko kata mana chike bucket kod manon kichangi kata mana jomoko man ga gi speed governor im tokege to gigolo speed governor thoth gigolo kata wan wagolo okanyal pando kata wan wagolo jotown service ahinya un gi speed governor marugo to kata pok awinjo kata mana ka mtoka ga ywak nikech speed bende ka ng'eny kokete speed governor tiwinjo ka ywak ni tet mag town service bende golo kata kamano nitiere chik moro ma bende jatend piny mana jatend migawo mochung' ne weche mag tudruok bende dwaro mar mondo mi oket e yore nase loso kotende kod picha mago mag wang' dede kata CCTV ma bende gichano mar mondo mi ket e nyamburko mating'o jowuoth mondo mi omeny kaka derepe riembe en mana geno marwa ni mano bende biro bedo ka konyo ka koro speed governor emigolo CCTV ok gibigole mtoka mane penjo maduong' nikech inyalo kete ge ndeyo to kata mana kaka ibiti kodgi mano bende penjo kendo maduong' kendo mano koro paro ni lure gi sako kichano wan sako wato koketi gimoro to ket ma icheke daily mok ginyal golo ben kata mana kopogore gi mano mano to lure gi sako mana kaka isewacho nikech ang'eni bende sakos bende ibiro bed ka imenyo okang' mamalo bende kopogore gi mano bende Kipchumba Murkomen chano mar mondo mi ochuog chik mano mar choko osuru kuom jogo matiyo gi apaya eka omenda ma kamano ema bende ibiro bed ka iti godo e bero apeyni mano bende nyalo bedo ni konyo e kelo sanity ahinya mag apaya mano ok nyal konyo koko manya korom ga juang wang'ene graphics ma bende isebedo kinene yamo moko kuom chike ma bende Kipchumba Murkomen dwaro mar mondo mi oketi kinyalo mana ketina gi mar mondo mi asomgi mar mondo mi ibed gi ng'eyo ni chike ma kamagi gin ang'o abiro mana chako kanyo gi chike ma bende koro Kipchumba Murkomen noketo inyalo mana ketina graphics maket kod mago ineno kanyo chirni duto mantiere bath apaya odar mana bende nowach ni medo masiche mag apaya waseneno mago moseneno mane kaunti ma Migori nwaneno masiche ariyo ma bende notimre bath apaya wachako neno motimre Londiani kanyakla kod moko mar ariyo loko ng'we geche kod rang'uk mago mag ng'wech e apeyni madongo rang'uk mago mag ng'wech en ni kapo nono ni kanyo nego bende ni en 50 km/h mande speed ma dereva dhi godo nitiere kuonde mamoko ma bende ok oket speed limit mane bende dereva tiyo godo koro derepe tiyo mana gi speed ma gidwaro kopogore gi mano bende NTSA onyis mar mondo mi oket tipo mamako kaka geche rengo moko kuom gi nitiere mana kaka Caroline niselero ni e gwenge mag Thika kata mana e apeyni highways bende oket okang' ma kama gini gatie en mana ni kitiyo kodgi yo makare ema bende wakia kotegore gi mano bende chik machielo ma bende piny owacho dwaro mar mondo mi oketi en ni geche mating'o jowuoth onon kendo Caroline ang'eni nitiere tiegruok ma bende osebedo ka dhi nyime mago mag derepe ibiro bedo kinyiso kata bende ni in conductor ibiro bedo kinyiso kaka tiegruok ma kamago bende owinjore kata ooyo kopogore gi mano bende obila okas apedha ne joma riembo ka ji omer ni bende aparo ni nitiere yom kumoro chon nwaneno ka tich abich na iketo rang'uk kumoro ma ing'iyo kata mana kaka ji riembo komer timakogi kopogore gi mano EPRA bende onon uso mauta moko puodhi wang'eni nitiere kembe mamoko ma bende logo moko osebedo ka uso mauta mopuodhi samoro giruwo petrol kata gi pi gi mamoko ma bende nyalo bedo kata mana ni ketho engine mar gari bende ochwal puonj mag chike apaya e counties chike mag apaya aparo ni ber mar mondo mi ochwal e counties ahinya ne derepe to bed derepe mar riembo nyamburko mag ji giwegi kanyakla kod mago mating'o jowuoth bende nitiere ko tudruok kod pinje mago mag EAC East African Community e nono geche kuom ranyisi gari ma bende koro nokelo masira mar apaya ne en gari manowuok e piny mar Rwanda koro konon tudruok e kind pinje mag East African Community nikech thoth trailer ma bende biro e pacho kaendi ka ting'o mwandu tere pinje maoko thoth gi bende gin geche mawuok e pacho kaendi Caroline awinjo mana pachi okwongo monde kaluwore kod chike mago mag apaya ma bende asomo kaka keto rameny mar jomomer mano to timore ga mano timore Ngong Road ka pod odhi mbele sana tich abich ma piny dugo chieng' sabato gokinyi nyaka inwang'i kanyo gitumo
iluongo ni vuta pums. Watu wanavuta pums Ngong Road kanyo. Ipimo ka emer. Ipimo ka emer kendo ginwango ka geche matindo ema jimere mathoth moloyo geche madongo moloyo matatu. Nikech ang'eni matatu nitiere derepe moko mamiyo jo squad. Jo squad gin samoro maonge tiegruok, onge kata mana lesen. Koro derepe megi matatu tinwango ka chieng' sabato no gokinyi to kod wuok tich gokinyi inwango ka derepe megi matatu thoth gi omer. Nitie mane oninde kong'o chieny mapil no rie kong'o. Koro ka kidhi pimgi to nyaka nwang' aruf mar kong'o chaka ni malo. Manto timore. To bende squad, wach squad no niga tie koso aketo mana wach edhou. Wach squad to niga tie nikech samoro inwango dereva moro gache no usi onge gi gari to bire pap. Donge dhi chuno mondo mi dereva wadgi omiye squad. To samoro nitie kata mana mok kata mana derepe, samoro onge kata mana lesene, no puonjore mana rembo nyamburko ni to koro nyalo kata mana ting'o oganda. Manto koro lure gi sako. Lure gi sako. Lure gi sako. Wan sako wato ti gi ng'ama onge gi gige tich. Kopogre gi mano bende chik machielo mar apaya ma bende Kipchumba Murkomen wach mar mondo miyo keti en tiegruok mago mag derepe. Kinde mosekalo waseneno kata mana ka NTSA bende tiego. Kapo nono ni dwari new license mari nyaka chiwni tiegruok mi penj. Bende ng'e symbols mago ranyisi mago road signatures e yo makare. Manto timore kata NTSA wacho ni kata mana thoth derepe bende fail. Ok gi kadh test. Ok gi kadh test gite. Kaka sani kama chik non tie maka license mari orumo to okidhi renew kirenew to oko accept nyaka idoge nini tiegruok mar riembo. Koro mano miyo nikech derepe no dhi e riembo kapod gin vijana sani koro gin waze ndigi kuma gibe momedi transport ka gisebedo waze ka ok negi dhi e tiegruok mar gik momedigo. Koro mano dhi konyo drivers ka giri tich orumo tidok e school. To road signatures ranyisi mag yore mopogore opogore kuom ranyisi magi koro ne long distance nikech ang'eni town service to thothne ok ketnu ni nek bednu riembo nade kilomita per hour mano luwre gi kaka chal mar nitie nikech bende ang'eni buore kata mana kuom ranyisi buore Nairobi nitiere ga jam koro ok nyal mana riembo speed to iluar kata mana ituomo nyamburko mamoko. Walosane kotenre kod ranyisi mago mag speed e highways. Samoro ketne dereva ni nek bedni ringo 50 ka to ringo kata mana 80. Samoro kata mana moko kuom highways kata mana wuodhe kichomo kata mana kaluo nderni moko onge kata mana gi signatures ni dereva nek bedni riembe yo machalo nade. Koro no riembo mana kako hero. Thothne bende makelo masira mar apaya. Mana dier. Kendo neno e Nairobi kae gima timore gi mano. Neno ka driver dhi speed mamalo. Sana nene jogoro neno ka gihepo jo umoina go gihepo gidonjo buruburu gi overlap mondo mi gichop abiria chon. Gitusi gi kikomba mondo mi gichop town mapema mok giluyo ter. Koro mano bende nyalo kelo masira mar apaya nikech mano kopogore kata mana gi tumo nyamburko machielo kata mana joma wuotho nikech nonro mar NTSA wacho ni ji mathoth osebedo ka wito ngimagi kopogore kata gi masira mar apaya kata mana jok mawuotho e bath yo seche ma overlap to ng'en koro oweyo oringo kama onego bed ni jowuothe maluwo. Koro Nyakwar Mgajwang' orna ote nyisa kanyo ni wendo ma Kisumu bendo chiegni donjo mar mondo mi wapor wach kode en jagoro mano mar weg matatu e kaunti ma Kisumu bende e okang' mar ariyo Nyakwar Mgajwang' gisena biro bedo kaka oyo matin kata kamane okang' mar ariyo bende wantiere gi jofwambo magwa ma bende biro bedo ka dhi bus parks mopogore opogore ginyiswa ni bus parks kuma gintiere kata mana gwenge ma gintiere chal nade omedre kata ok omedre bende nawacho ni ting'en mari bende nyisa nikech ka nitiyo gi nyamburko mating'o jowuoth kiny makawuono obed town service bende ni nenowa kichomo kata mana gwenge makaluo kata mana wuodhe mopogore opogore maboyo mitimo nyisa ni nengo en pesadi. Abiro bedo kasomo ote e kind thuolo manok waka oyo matena. Nyakwar Ramogi. Wachaka nigi weche matimore sa. Gige dongruok en gigo eko ma en akini, ok en gimi gi mich. Buch jopiny. Adier gima dhi mbele sani driver dhano kech nego. Alo, bera ahinya udhi nade? Wadhi maber Musa, pinjari penjo mi ibni godo no mar senator.
Tich adek ka tich adek, tudri gi jalendo Trevor Ombija jandingo panga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guoko cha pesa. Sadek otieno, mana Ramogi TV. Kik bai. Ohala gi mwandu, wakelo ni jolony e weche ohala. It is important mondo wan kaka joluo wabed gi dongruok. Wafwenyo ni adiera matut mag timo ohala. Tijni kidwa time en mana mashin mar luoko to gi kuminya yude pi. Wawuoyo e wi yore makare mag timo ohala. Kisechopo level mabedo brand, ono beni gimoro amora mitimo en gima timo ang'o makelo pesa. Wakonyi dongo handi ka wami yore mag kano mwandu. Investment group kawache mana gi nyinge no en choko pesa kasto ikete kamoro kasto golo nyinyo. Mabiro konyi e kinde mabiro. Omiyo wakwayo ni ji duto ket pesa gi savings mondo wapuonji kaka gibiro tiyo kodo. Riwri kodwa chieng' tich ang'wen saa 1:45 otieno. Mana Ramogi TV. The marrying off of an underage girl has caught these women's attention. All the women where they walk up and down, that one no do. Hey, Holy Ghost fire! And the battle is now between the wives and their husbands. And the wives are relentless in their course. That's it. I don't strike. One, your wife. I know they fight trouble. Will the husbands look for other options? Or do they have the keys to unlock the treasure? I know wait till I wait. The last time I buy flour, you know what she asked me? Whether she be good? Watch this hilarious and informative African drama of Wives on Strike. Women power! Only on viewsasa.com or dial *487*3#. Imeenda kabisa. Mi naitwa Mary Auma, natoka Siaya. Nilicheza Kaende Jackpot last week, nikaweza kupata 11 predictions out of 13. I have so many things in mind. I'm so excited about this money. I'm very happy. I'm encouraged. I'm going to do it more frequently. Shiriki kwa kutumia 50 bob pekee na ujipe nafasi ya kushinda 500k kwa kupredict 13 games on shabiki.com. Cheza na Autopic kwa kutuma neno KJP kwa 29063. Hata kusipokuwa na mshindi wa all the 13 games, yule atakayepata wa juu zaidi anapewa the 500k kila wiki. Guaranteed. Cheza sasa. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Chako bet gi tuo mar diabetes no, nwang'iewo yedhe gi sindene e town. Basto bang'e wadhi DMI, mokwongo nodhi pim moro miluongo ni HB1C. Kanye mane wakwongo dhi e DMI mokwongo. Bang'e kane jo DMI osekawe, koro jo DMI ne konyowa, gimiyowa yedhe, gimiyowa sticks, mane ndalo machon. Netamowa kata ng'iewo. Ndalo moko nwanyalo bet kata dwe achiel ka okwa pime bo akia kata ni skache nadi watiyo mana gi yath. Jo diabetes jo DMI osebedo ka konyowa gi yedhe, gi sindene, kata kodhi skul sani to onge gima chande, nikech ko chope skul to bro mana chuore kende, jopuonj konye e skul to chuore kende, kendo koduogo dala to nyalo pimore kende. Wadwoko ne giero kamano kendo wakwayo Nyasaye mondo med konyogi. Mae kinde mar chung' motegno kendo wuok oko ne Citizen Digital DMI Diabetes Walk. En wuoth makende chieng' Ngeso tarik 8 dwe mar 7 Carnival Gardens kochakore saa 1 okinyi. Orwaki mondo ijiw oganda gi puonj kod omenda mar konyo nyithindo modak gi tuo sukari kata diabetes e piny Kenya. Ka inyiewo t-shirt achiel kuom nengo mar Sh1,000, inyalo yudogi e DMI Center man Jadala Place e apaya Mangong Road. Mondo yud mathoth, yuana tole namba 0722-75-28. The Citizen Digital DMI Diabetes Walk osirgi kambi mar Royal Media Services kotenore gi Kenya Diabetes Management and Information Center. Wawuog oko mondo wasir nyithindo modak gi tuo sukari.
adwana kwayi ni ajoera mar wuora imondi ket wenda mar Nyasaye ma janyalo nitie. Kidio star 860 star 416 ash. Parnia Ramogi TV e od jowende duto. VK Ibambe na View Travel. Masai Mara or Amboseli from 14K, Savo or Samburu from 24K, Mombasa, Diani or Malindi from 14K. Self-drive deals from 3K, Dubai and Zanzibar from 560 USD, Mauritius or Seychelles from 1000 USD. South Africa and Thailand from 1,080 USD, Malaysia, Singapore and Egypt from 1,200 USD, and Maldives and Santorini from 2,000 USD. Call 0703 254 254 for bookings. Sarpanji, chalkagima ini wonda malicha hinya. Nikech in nikelo na babli ki wanda ni en nyathini. Nyakorom ga jongo dogo kende okang mar ariyo machiegni dakika en odong mana bich kende mar mondo mi orom sangwena mano mar okinyi. Wantiere ka gitwak e chendo mar mbaka oromo kiny maka wuono mbaka mabende waporo en kaluwore kod medruok mago mag nengo wuoth mabende chakro duche maka wuono jokanyo kata mana weg matatu bende nolando ni chakro duche maka wuono gibiro bedo ka gimedo nengo mago mag wuodhe mag nyamburko bede ma itime bombe kanyakla kod mago maboyo boyo mabende itimo nengo mabende bombe kata mana town service imedo kata ibro medi hekin siling 10 nyaka siling 50 ka nengo mag wuodhe maboyo idhi bedo kimedo chakra siling e kind siling 70 nyaka siling 300 na penji kanyo ni kuma intiere kana mana kanidi tich ponono ni nitiyo kod nyamburko mar PSV nyamburko matingo jowuoth ni chulo pesa di ote aseneno ote mabida biro bedo kasomo kaparo ni ponono no kiruori kodaka antiere gi Carolina Nyango conductor mano mar Kileton Sacco mantiere Buora Nairobi mano tingo jo Kileleshwa kanyakla kod Lavington Teach moyo no sitimo kum thuolo mar higni 12 kino ni machiegni kodhi nyime nyakorom ga jongo ketna ote mar mondo mi asoma achiel kachiel ote mabende sebedo kioro. Kijana buna konya somo yamo kanyo ineno brother kuku George mar Thimli Choinga Migori County wacho ni Sharon Adiera kikwala umu jogare nikech onge kaka ginyalo timo kata mana City Shuttle maka Gundo Road nyaka sani poko medo bei lakini chuno ni nyaka gimedi ana yie kodgi sirikal imanigwa erokumani nyako mote mari ote machielo Rolex Odhiambo wacho ni an gi penjo sama nengo fuel medore gi siling 13 or whichever iyudo ka weg nyamburko medo nengo wuoth kod siling 500 kuom ranyisi kiwuok Mombasa kichomo Kisii chon ne en siling 2500 sani en siling 3000 fuel to med mana gi siling 13 makoro nyiso nango ka okiny japiny haya mano penjo kanyo mar Rolex Odhiambo penjo Jaote Millicent wacho ni nengo wuoth oidho otamo wanga ako jatend piny ni owek timo wakama mano dong bende duol mar EPRA bende no medo bende koro en sei wase ogwang to wase ogweno ote machiel mabida biro bedo kasomo daktari wao iwacho ni an gi geno ni gik moko dhi ndisore mbele kae ushuru nyaka choki haya kopogre gi mano janno machielo chike mag apaya kik kel e counties nikech weg geche sani oduoge counties kendo gibiro kelo siasa chike go dereva moko bende timo betting kariembo ma wach matek ma Caroline bing'itwa ken adier kata oyo wach machielo Charles wacho ni kongole ne Anyango kuom tich maber sirikal nitiere gi paro maber ahinya mar geng'o masira e apaya wakwayo mana implementation and Charles kintiere gwenge mag Nyahururu erokamano nyakuom ote mari Anthony Uma wacho ni Ramogi ok en wuoth kende en kaka an kaka jalori ma transport gi gige gedo iwacho ni chungo gari sani kendo ino ot customer penji bei then okoni ni wawuo bang'e oneno pek
ni wadwaro mang'eny. An Anthony Uma ka wuok Sori Nyatike sub county. To mano en wach mar adier, kata mana jolori, joriemb apiko, bende nawinjo moko kanolose kaunti ma Siaya gin bende giwacho nyaka gimed nengo. Ote machielo Shadrack wacho ni mosowa, erokamano ahinya, wacho ni wuok e gwenge mag Kisumu, in gi penjo. Penjo ni Dreamline Express mawuok Mombasa nyaka Gunja omedo pesa gi adi yawa. Anakia but ang'eni thoth nyamburko ma bende samoro timo wuodhe maboyo gin ga tiere e mbui. Koro nyalo mana donjo e mbui samoro giketo ge bei donge nikech ang'eni town service tuketo ga uprint tuketo nwa samoro e board malo kata mana e gari. Zadok wasom mano mogik nikech aneno ka uteng'eny. Iwacho ni in Zadok wuodgi otoi. Iwacho ni dhogi omoko nikech kiwuok Nyabisawa nyaka Migori en ga siling 50 to kawuono mede nyaka siling 100. Penjo en ni be nitiere kaka inyalo ket chik matamo ji medo pesa mokal kaka olande. Chik onge nikech jo weg nyamburko go gin giwuon ema giwacho ni giyudo lal. Koro komede nikech wacho Nyabisawa nyaka Migori ne en siling 50 sano mede gi siling 100. Nwach ni town service idhi mede kin siling 10 nyaka siling 70. Koro en omede gi siling 50. Ugone gi manero kamano dine gi mede gi siling 70 dine en siling 100 kata samoro gi 20. Caroline nawinja ni pachi kaluwore kod ote ma bende jopiny oro kaluwore gi medruok mag nengo. Moko bende seyo medruok mag nengo, moko bende wacho ni derefo kata mana wege sako medo negi nengo mathoth. Kuom ranyisi ni nitiere janeno marwa e kaunti ma Mombasa ma bende nawacho ni Kisii, Mombasa nyaka Kisii en ga siling 2,500 sani en siling medo 500 1,300. To medruok ma kamano nek bende mede kin siling 70 nyaka siling 300. Medruok ma kamano to gimedo mang'eny ahinya. Nikech kaka an kadhi dala atiyo gi Enacoach. En ga 1,200. But sani kama ok ang'eyo ni ginokoro chopo pesa di. But ang'eyo ginya medo 300 ochop 15. Amano be gimedo mang'eny sana. Gimedo mang'eny. Deg medo kata siling 100 kende. Ber town service en wuoth ma samoro wuok e odi kidhi e tich, samoro wuok e odi kidhi limo osiepni moro. To koro wuodhe ma bende itimo maboyo. Ka koro osemede gi 300 winjo ni kembe mamoko mede gi 500. Wuoth do bedo ma tek. Jadala biro mana neno wa iwacho ni simu bro ti wuoyo gi simu ti oro pase. Tioro pase. Nikech ka iwuok ka kata mana kuom ranyisi wati gi nengo momiwa ma Mombasa no. Kisii kata mana Mombasa nyaka Kisii siling 3,000. Mano mana one way. Two way mano 6,000. 6,000 peng. Pok chopo bi kawa piko. Poki chopo kata mne center maru kaponi dala uni mabor mikawa piko. Ta piko no bendo medo. Omedo bei kaluwore gi nengo mo. Ken ka 100 koro en 200. 200. To poki tingo ne kata mana wayani kata mana mama tingo ne kata mana mwandu mathisi tero ne. Samoro mano wuodh ng'ata achiel. One way 3,000, two way 6,000. Poki medo poki chieme yo nikech chiemo nyaka chieme yo. To chiemo bende nengo no medre kaluwore gi mauta bi. Koro mano nyiso ni kata mana wuodhe ibo mana chunwa ni wadhi mana wuodhe mochuno. Nikech eri kata mana koro inyiew mwandu tiyor kata yor pesa. Inyiew gimoro mondo ior kendo bro no ji bro jok motho ikre kendgi kata mama we motho ikre kende. Yawa mano wach makoro lit. Kech bende nengo modwa chopo wakano. To kata mana ng'eni sani wuodhe moko chuno kata mana samoro kana yiero dhi wuoth kata mana gi nyathini moro. Koro kaluwore gi nengo, kaluwore gi nyalo mari, koro kwan budget en mari. Kendo wuodhni dhi tamo weg geche matindo. Geche matindo thoth gi oketo geche gi e parking. Kendo nwang'o thoth jombo geche matindo mane dhi kod geche gi town sani kama gitiyo gi matatu mok ne gidwacha. Masani gitiyo go. Kendo neno ka ok onyal keto mafuta fuel ma 200 bodhi go town bochako duogo. Mano lita achiel. Ok onyal keto bodhi go town bochako duogi. Lakini nwang'o ni kotiyo gi matatu to 200 ni onyalo tiyo go kodhi go town bochako duogi. To samoro wuodhe mago mag nyamburko mag ji giwegi nyalo bedo makare e wuodhe maboyo nikech kin gi familia samoro no dhi kata mana liel, samoro no dhi kata mana limbe, to un gi kata mana 7 seater kialo kata mana mo, awach kata mana ni cc mara tin kata mana 1800 cc. Do nyalo bedo maber moloyo idho nyamburko ji 7 kila ng'ato dwa chulo siling 2,500. Kapuling koro luwore kod kamidhiye. Gi kamidhiye Kech sama wacho ni sama idwa dhi kaka Kisumu. Ama Busia. Odhi modho mafuta mang'eny. Mabino kaka an gi familia an gi jaoda gi nyithinda adek.
gari ni en 1,500 wadhi to pesa mathin nikech ka wan ji 5 to mano 7,500 to wachopo dala to 7,500 ni ok anyal ole gari ni bochopa nyaka Busia ama Kisumu odhi ng'adore wang'ayo. Aparo ni mano paro maliw lure gi wuodhe ma ng'ato timo, lure gi kama bende ng'ato dhiye. To kani wacho ni kichinja town service Kileton, Lavington, mano sako, mano jowuodhe ma bende uting'o kadhi kata mane tich nikech ang'eni thoth gidhi mane tich donge. Kuting'o jowuodhe ma kama, chal mar buore Nairobi gi sani chal nade, jam bende pod nitiere nikech thothne wuodhe mathoth ojatim gi nyamburko bende matindo tinde ma bende samoro kelo ga jam. Kelo ga jam. Sani kama to jam onge. Sani jam odok piny. Jam ok ng'eny kaka mbele kaka chien kama wa. Kata mana peak hours jam onge. Jam onge mang'eny ahinya. Jam nyamna bedo mana within town center, geche madonjo gi mawuok, to mana lure gi traffic police moketi kata wacho ni koja mos kacha ma yawo jam gi maloro. Kako yawe kod kako lori. Mane manyalo kos jam. Makaram na lines ka bende nwacho ni tinde bende line onge. Ingene kinde makamage ni kichoni line onge mano ko titingo tedhi tinde onge. Ingene ndalo mathoth kata mana Carolina. Line jabedo ga mathoth e kinde ma bende koth chwe samoro kaka piny otimo luoch kaka dwe mar abiriyo sani kata mana ka wantiere buora Nairobi bende koyo ng'ich miwuoro. Wacho ni tinde onge kabisa. Line waonge yago. Line onge. Kata go kinyi kinyakalo along latema kanyo igo wangi kanyo onge jam. Chon na line riedo kata mana go kinyi nyaka sadek. Ti onge. En wach moro matek ahinya nyakoro mga jiwang. Koro meda oro ote magi bende nyisa soma ne paro. Ponono ni itimo kata mana wuodhe maboyo inyisa nikech aneno ka thoth joneno magwa bende dwaro ng'e ni omenda omedi gi pesa di. Wan wanyisi mana gima na weg matatu wacho doche manyoro ni town service ni mede kin siling 10 nyaka siling 70. Ka wuodhe maboyo kin siling 70 nyaka siling 300 nikech aneno ka Justus wacho ni osawre uru apenjo ni kowuok Kisumu nyaka Narok en pesa di. Koro joma wuotho nyiso uru ni wuotho en pesa di. Ponono nitie bus park kacha bende biro nyisa ni bus park en pesa di. Antiere ka gi Caroline ma bende tiyo Kileton sako. Jo sako mamoko makata intiere buora Nairobi ka ponono ni intiere Kisumu, Mambo Line, Nyawita, Kona Lejo gi gwenge market kod mago, Migori, Josiaya. Nengo en pesa di nikech ang'eni jo apiko bende omedo bei, spare parts bende naneno kaka bende ji ochako medo spare parts. Ting'eni Caroline gima mako ga dhok en ni mafuta koseidho to nengo mwandu mag gik moko idho, obed chiemo, obed spare parts, gimoro amora idho. Geno bende neno ka nitiere, naneno ka janeno marwa moro nowacho ni wachule osuru mbele biro bedo maber. Gima mbele to wakia, gima mbele to kwang'eyo. Ito ni gima mbele to kwang'eyo. Okwang'eyo. Koko mano na nitiere kata mana ka wanyalo kata mana yudo moko kuom graphics mabende japiny nyalo bedo ka neno kotenre koda chike mago mag apaya ibiro bedo ka iketo. Kata kamano kotenre koda nengo mag modhi nikech duol mar April ni wang'e ni chik mar omenda finance bill. Chik mar omenda notere e doho. Moduche makawuono chik makamano biro bedo kwa winjo mention mare timore e doho duche makawuono. Kaluwore gi chik mar omenda makamano, nonego bende ochako tiyo to nogeng'ne. Kata kamano duol mar EPRA ginage dhi magi medo gikelo lokruok mag nengo. Mana kaka nwasewacho ni nengo mag modhi medrega iloko ga chieng' tarik 14 mar dwe ka dwe. Koro nagi mede gi siling 13 gi wiye nikech kowuok siling 179 sani ne nengo mar siling 195. To chieng' tarik 14 bende odong' mana juma achiel nikech kawuono en mana chieng' tarik 5. To kanyo podi wawinjo mbumbumbu ni onyalo medore. To konyalo medre mochopo 200 dhi bedo nade? Nikech sani kan 195. Kochop kanyo chieng' tarik 14 iparo ni nyalo duoke chien koso nyalo mede nikech lokruok mag nengo. Wana ni pod gidhi mede. Gidhi mna mede. To komede to koro dhi chalo nade? Mane wach mabende gidhi mna mede. Koro wadhi winjore gi wuon gari. Koro kosebedo kamano kaka sani kama chopeni en winjo gi wuon gari. Kanyo to mi bas ne ni kana siling 6,000 ama 5,500. Koro en winjo kode kane 5,000 ogole 500 moro. To wuon geche e kinde makamage nikech un kata mana kaka inisetiisi bedo kata mana ka in conductor kum thuolo mar higni 12. Ang'eni wuon geche nitiere pesa ma gichiwo ne sako to bende nitiere pesa ma ichuli in kanyakla kod dereva donge. To bende nitiere koso otiyo nade? Town service imanyo pesa mar wuon gari. Imanyo pesa mar wuon gari. To pesa mar wuon gari kanyo nitie pesa mitere office.
machulo jomondik gi sako. Then kisemanyo pesa ma wuon gari no kata ken siling 5,000 no, then umanyo pesa mar fuel. Koro gotieno ka wang' udhi jaso mafuel ni bende wuon gari ok miu. Ka wang' udhi jaso mafuta, ujaso mafuta, alafu pesa modong' e wi fuel cha. Emigole mar car wash gi mar parking, alafu modong' koro mshahara maru, mari gi dereva. Koro mshahara, koro une muchulori ma wuon gari. Une ma uchulori mogik. Une ma ukaw pesa modong' mogik. Mano ineno ka ber koso nitie kata mana kaka idiyo kumoro. Ineno ka ber. Process ma kamano koro chal ka gima koro ng'ato dhi ji, yani idhirori mar mondo miti matek. Wasetemo fight kaka an ajama Matatu Workers Union, ane union. Kendo atemo nyiso ji mondo donje union. Atemo nyiso jo matatu te no donje union. An jama Matatu Workers Union. Koro kanyo ema nyocha watemo fight mondo mi ondikwa gi wuon gari permanent. Makata koro garo kethre ni garage in pesa mari nitie giko dwe. Koro mondo kikwa ka pesa mapile pile cha wabed ni ichulo wa giko dwe nya konyo wa. Nikech mathis mwanwang'o ni gari ko kethre gari ko maki yonge gi pesa ok konywa. Miyo samo nyithindwa riembo ni school fees bete do ot tinti mondo gokinyi. Kendo kata mna kaka imonde tich imondo kata working hours bakeni untiere working hours watiyo more than 12 hours. Nikech anachiew saa 10 tadhi to by saa 10 gi nus wachako tich. Tidwa tiyo nyaka saa 4 otieno. Mano koro jokle showroom. Mane mtoka achiel ni mana conductor achiel no wano okwawilore. But nitiere routes kaka Juja Road, Jauruma. Aneno ka ji wilore ji ariyo. Driver donjo half day, conductor donjo half day. To wach makamano bende osedhiro kata ne kata mana josako nikech ang'eni josako bende nyalo konyo kanyakla kod union. Koro wach makamano koro kwatere sako, wane mwadhi hinyore nikech sani pesa onge. Koro no kidonje gari ni half day idwa ni weni wuon gari tikawa mshahara. Jomodonjo ka bende wang'o ojas mafuta ok nyalore. Ok nyare get ni wadhi squad matin. Jowuoth tin in short jowuoth tin. Nikech gimo mena penjo kamano ka onge osara mokech ni Caroline mate miyude miso kata mna dwe kata mna mai miyude odiochieng' nikech ang'eni nitiere moko kuom kata conductors ma bende ojachulo odiochieng' kodiochieng'. Nikech nyalo bedo matek nikech kiwacho nyaka sani kwan mag jowuoth ka dok chien. Mano nyiso kata mana ni kwan mano mar omenda bende dok chien moyudo. Odok chien mang'eny. Petrol bende omedore. Ng'eny joma nochako go tich no weyo nikech neno ni koro sani kama anwang'o kata siling 500 ama 700. To chonja to nanwang'o 1,000 gi gimoro. Ama 2,000. Sani koro inyawo konyak siling 700 500. Mino ni thin. Kaka ni chako koro medo mana dok piny. Te dape maramna ni what keeps you going kata mna gidongera nikech tijni setime kum thulu mar higni 12 to bendi ni nyadende gende tich market kod mage bende to ni tich en tich donge tich en tich. Koro gimomiyo pod wan mana kanyo. Ang'o ma mimi jingo gima miya mijingo ni oka kos moka yudo gima adho got pile ka pile. Kata bed no tin kata ng'eny. Kata bed no tin kata ng'eny. Ang'eyo ni kawuono kanang'o 500 kinya nyalo ng'o 800. Tich abicha dongo 1,000. Nikech wanto waonge kod fixed. Ni kawuono nyaka dina pesa maka mama Monday to Friday. Inyano ng'o 300 visa moro ndo mak gari nido ka police. Maungo matese ma upogo. Obila bende ritie ndara. Nikech ang'eni obila moko bende ojamiyo met belia. Obila nyaka kendo wan wahero obila mwamiyo met belia ma 100 kul. Molo obila madwa teri iye. Obila maki kowi iye ketho ni sa. To mang'isi ni kel matin cha, kel chai cha. Eno we idhi tich. Mago kendo wahero gi. Erokamano ahinya. Koko manya koro ng'ejo mana ka Caroline osewacho tich en tich mijingo kendo puoch gi pak ne tich ma bende tiyo ko kacha. Puoch gi pak Caroline ne tich mitimo donge olo nono donge. Koko manya koro ng'ejo ngasome ne moko kuom ote ma bende osedonjo ka. Ote ni oronwa lai magote machoka rede ka uchiel nono mbui mar Facebook bende ne yudo wa achiel ka achiel. Kinyalo mana ketna moko kuom ote abro bedo ka somo gi bang' mano Caroline imbe winje pachi nikech ang'eni joneno magwa bende nitiere gi ote ma bende gi oro ka gin gi wuoro ahinya kaluwore gi medruok mag nengo wuoth. Jako biero iwacho ni in wuod asembo kokise bwaja. Wacho no yawre awinjo maber ka ntiere Ongata Rongai imor gi chenro. Erokamano ahinya kinyiso ni Ongata Rongai nyaka bura Nairobi boma CBD en pesa di jak. Omondi do odongo iwacho ni kiwuok Bongu Kanyadoto jomatatu ni kare kuom medo nengo wuoth nikech gin bende e yuto margi to loan samoro bende ochulo. Erokamano ahinya. Ote machielo iwacho ni sani koro
dide yote ni dina chuno mondo wati wacha ni chuno mar mondo mwati gi kalapapla kose kalapapla bebe chomedre isirikali na tunyonga kalapapla no bende nyaka winje kalapapla no idwa dhi godo kanyo dibedi bodhe maboyo kose dwa timo godo boma na Nairobi ka kalapapla kore buore Nairobi ka kidwa timo godo town service do nyalo bedo matek. Jacob Biero wuoda sembo aparo ni ote makamana sesomo adhi ote machielo kinyalo ketina ote machielo Polo Chanda kiwuok iwacho ni okenge en adier iwacho ni kawuok okenge en adier mar medo nengo sirikal emokelo mano tek to tek erokamano ahinya kuom ote mare odhiambo sama itimo renewal kidok e school ngama chulo nega fee anodhiambo gradas from Ugis aparo ni ma ipenjo kotendre kod renewal mano mag lesen nyaka ichul to kina dereva mano mar PSV bende par ni nyaka sani ok chiwni mana karamna lesen mari ok loka kamano karamna kisechulo nyaka dhi atiegruok nyaka miye penji timaneno penji podono ni ing'eyo ranyisi mag ndara yo makare penji makamano bende nitie seno wacho ni derepe luare mokalo akendi pachi nango kaluore kod okang' makamano tiegruok mag derepe ni iparo ni en gima kare donge en gima ber aya tiegruok mag derepe nyakoram gajuang en gima kare kadam na ponono ni dereva nyakoram gajuang man oko kanyo bende nyalo mana nyisowa kaka tiegruok makamago osebedo kadhi kuchopo kadam na ka NTSA kanyo ginang'o ma bende inyiso bende watemo macha kar nyalo marwa mano mar manyo jofambo magwa e kor gwenge mopogore mondo ginyiso kaka chal nitiere oko kanyo kotendre kod chal mago mag bus park kanyakla kod chal mag weche ma bende giluwo ma bende moko kuomgi nasekelo nie chenro mano chenro mar ng'eyo chal mar fwambo wako yo matin wadogi mathoth. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Chiegni e show mamit maratari ma iluongo ni Ramogi Night wakelo go Ticha Beach ka Ticha Beach seche machal kama ka in jahera mar luo benga kata ajawa wakelo ni ngolo mobedo piny mayueyo mana mo lungani kolo kon instrumental kaberni be inyalo lungani Boy Handsome Within and Without. Boy Handsome moment away aroji bed and breakfast sama pekni tilungani ngenja the entertainer kaka pile nyakora mugenyo wacho ni kete manaka Ramogi Night, Ticha Beach ka Ticha Beach, Sangwen Otieno. Jok mamine gin singo mar oganda. Nyakwara moga juang piny sani olony. Wawuok e ndalo machon ma ng'ama miyo ne en mana ng'at mabedo e pacho. Melini ane man first officer. Tija matiyo en riembo. An driver. In mbakani en mane? An aketo tiles. Kik ng'ato wuondi no kinyal nikech in ng'ama miyo ka Nyasaye omiyi ngima to inyalo. Tudri kod Stella Brenda Uchieng, Ticha Dek ka Ticha Dek, chakre saboro, mana e chenro mar Mine Nyalo. Nyakwara muga juanga, ng'ato ka ng'ato inyuolo kod pok mare makende.
hero mara marokapu nochakre chon. Nafwenyo ni mae gima hero timo, mae gima lwetega nyalo loso. Ramogi TV koro mi pok mopogore opogore manyalo loko ngimani. Nitie gima iluongo ni giving back to the community. Like iga moantie ni asepuonjo ji ariyo no. Parni chenro mar pok opogore nyaka Ramogi Juang biro ni chieng' tich ang'wen ka tich ang'wen. Chakre saa 2 nyaka saa 3 mar okinyi. Kod an Sharon Ong'ao. Kik bye. Semana chake na Ramogi Juang moto kama pasi yelo ngoni moto ebele. Dano mor kabisa fan page mar Ramogi TV dano ngeny kai kabisa. Kidonjo thum ma serious ikete ngoma oake. Under the pressure, yeah. Kete manaka kod Papa Vic. Ngoma wake wuok tich nyaka tich abich saa 10 odhiambo nyaka saa 12. Madiang chamo pro luore gi chak madiang golo. To kame kwa gi ti magolo lita 22. Diang magolo lita 22 kaka koro me kwa gi lita 22 nyaka lita 25. En diang monego cham kilo 40 mar chiemo mopim maber, molos maber, mokik maber. Ukifika kwa hiyo show ya Tunda Mor ni raha peke yake. Hizi ni tie mar puonjo mar nyiso gimonego winji through kamano. Yawajo wadu matondi soreni. Sasa kose chopo. Tuenga sherehe kende sherehe party time. Mount music, Mount style. Yeah. Mora marach. Lungani kolo instrumental. Lungani Lin Ramogi Nyanya Kach. Thum Dagmor. Ngesu kangesu saa 4 otieno. Ma en sigand hera. Bedo ng'at moher pile abo bedo kod ero ng'ato. Abe abo eri nyaka chieng'. Wuoth mar nyako marawera manigi chuny motegno. Mama kaponi dwa kumo ng'ato to kuma an. To loso chikene owuon. Kiwuoyo go wadwa majaga. Nyise ni inidwa kenda mapiyo. Kata bedo ni joot osiko ka gitemo ng'ado ne paro e gima gidwaro. En ng'ama chal nade midwa ni mondo kend mehe. Wachna. Mae ng'ama dwaro. Ining'eyo kaka ich wang' mar mama ni chal. Anyalo timo ni gima rach. Behera gibiro tony nyaka giko. Choti Sardani Sario gi dakika 15 otieno e Ramogi TV. Wabiro kelo pak e nying Jehova. Hallelujah, maler wamiyo Nyasaye. Maen Nyasaye manyiso luor. Sabato ka sabato wabedo gi thuolo maber ahinya mar pako kendo lamo Nyasachwa gi wende kod wach Nyasaye. Tamor gi Yesu Kristo ni wuod Nyasaye ni ng'amo keto geno ne kuome ok nyal lwar be ok nyal neno wich kuot. E Injili ngima Ngeso ka ngeso chakre saa 2 okinyi e Ramogi TV. Nyakwa Ramogi. Wachaka ni giweche matimore sa. Gige dongruok en gigo eko ma en akini, ok en gime miyi gi mich. Buch jopiny. Adier gima dhi mbele sani Trevor dhano kech nego. Alo, bera inya ubi nade? Wadhi maber Musa. Pinjari penjo mi ibni godo no mar senator.
Tich adek ka tich adek, tudri gi jalendo Trevor Ombija Janding Opanga Jonyakach Dendo Numbija Taya Nyakwar Guok Kocha Pesa. Sadek otieno, mana Ramogi TV. Kik bai. Kit oganda chano timbegi. Kit ngima mar oganda duto lure kod kido. Dholuo wacho niya, ng'ama ito lirore en ng'atno endo moseneno ketho mare. Dhok. Wan gi dholuo mar kendo, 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 to gi kendo. Wan gi din. Chike. Kuonu nyaka siemin tingma. Gimo wacho no biro kelo luor. Winj ka wagoyo sigandwa. En adieri ni pigni ka miyo moket gweng'ni oluokorego to ok odhi. Wamor kanyakla. Joluo wan gi kitwa kod timbewa. Un. Gin. To wan. Ngeso ka ngeso, sa 1:45 otieno, mana Ramogi TV. Toboro King. Sango nini bandiko? Mbote mingi baninga. Machiegni uru nyukwara Ramogi Jwang'e wang' jowi mar Ramogi TV ma en tiedero. Iluongo ni rumba at room temperature. Every Saturday nyakora Ramogi Jwang'e. Inyalo oro request mari. Ote machuok yari adek auchiel nono. Luongo ni boy handsome on the way. Aroji bed and breakfast. Luongo ni Stella Brenda. Nyinga en PDG Papa Vic. Seki mwenda ya motema na weni fidelite. All I've ever done is love you. I don't deserve to be punished. I know I messed up big time. It will not happen again. I promise. They say love is a beautiful thing. But how far is too far when it comes to loving someone? Is everything okay between you and Joy? There's nothing I can do that's right in your eyes. You're suffocating me. I need space to think. Is kindness a virtue that everyone should have? How much secret can you keep from your partner? I still feel guilty I haven't told Job about my retrenchment. Tell him when you're ready making money. Enjoy some love, some humor, and lots of real life lessons. What are you talking about? Get out of my house. Catch this brand new shows of Reality Check on viewsasa.com. Nyakwa Ramogi Jwang'e machiegni kendo okang' machielo. Mano okang' mogik mabende pod wantiere gi thor wacho. Kiny makawuono kaluwore kod medruok mag nengo wuodhe e pacho kendi. Nego wuoth Nyakwa Ramogi Jwang'e medo duche makawuono. Ginero mabende duol mochung' ne weg matatu. Wacho ni gimedo nengo kaluwore kod medruok mag nengo mauta. Wang'e ni mauta mopogore chakre petrol, diesel, kanyakla kod mano mar taya nomedi. Nengo makamagi Nyakwa Ramogi Jwang'e biro bedo karingo nyaka chop kanyo chieng' tarik 14 ka bende wageno ni duola mano mar EPRA biro bedo ka chiwonwa nengo mag modhi manyien. Ponono ni biro bedo kimede kendo kati biro bedo ka iduoke chien ng'aw ng'eyo. Warito mano do chieng' onogono. Par ni case kata mna bura makamano bende EPRA nodonjone gode doho mar medo nengo to chik mar omenda to nochungi e doho. Ka bende duche makawuono nang'isi chik mar omenda ibro bede kendo kitero e nyim doho ni mention. Koka manasema ne ote magid bende napenje ni kama intiere chalo nade. Pono ni dho nyamburko mating'o jowuoth. Ni chulo nengo mar pesa di okinyi makawuono. Pono ne en town service kata wuodhe mitimo maboyo. Alfred Ouma wacho ni penjo na wendo ni ang'o machonogi ni nyaka gigol rang'o kong'wech. Anyalo paro Caroline ni wacho ni town service bende speed ujagolo mago speed limit bendo jagol kanyo. Nicholas Ochieng Ramogi jomoko to koro biro mede mohingo kako lande anaola ma Ochieng ofuna kawuok awendo. To mena dier don Caroline. Jomoko nyalo mede malokra mna kaka no lande gi weg matatu duol mochung' ne jomoko be no mede mana chieng' no. Onogono mano tarik achiel banka no landa medruok mag nengo modhi. Joni Ratego iwacho ni dhano otwe okanda
Bang' higni 2 moko bang'e to biro bedo mondisore. Sani jatend piny chulo gope manokawo gi sirikal mokalo. Ai, indocho kanyo ni wamed tuo kanda. Tene na dier wamed tuo kanda nikech nengo ka medore to kata mana nengo mag chiemo bende medore. Eunice Anyango, iwacho ni wan onge gi wach, otiwa tiya kaka en owuon odwaro. Mak mana ni giko be biro mana bet. Aneno ka jopiny moko bende koro ose mana sin. Gibed mana ni koro ging'iyo gi lokruok. Ote machielo iwacho ni oyawre uru. An nyo atero nyathi skul. Iwacho ni nyitero nyathi skul. Iwacho ni jomatatu nomedo nengo madhi Migori. Ni dong' nono miwuotho gi tiendi. Kar $100. Iwacho ni inyaka no mako bondo kadi kaluocho yugi. Iwacho ni kantero nyathi skul bende no mede mane gwenge mag Migori. Jano machielo iwacho ni awuoro bech ngima kaka tek. Kata wuok town dhi neno jaoda dala koro dhi bedo matek. Dhi bedo matek koro wakasakasa okanda mana kaka jana mara bende nosewacho. Shadrack wacho ni in driver mar ena coach mawuok Ugunja nyaka Nairobi. Nengo mede gi 200. Nene en $1,000, sani en $1,200. Apani ena coach komede to mede mabere bere nikech ni mede kind 70 nyaka 300 donge. Kopogore gi mano Pauline wacho ni Sharon oyawre ahinya. Ahero Katiton ne en ga $50, sani en $100. Doda nyiso ni wuodhe mag town service kata mana mag boma ni mede kind $10 nyaka $70. Jacobiero iwacho ni in wuod Asembo Kokise Bwaja. Sharon sani from Ongata Rongai nyaka CBD en $200 kowuok $100. Ki complain tinyise ni swali ulize Ruto. Mago koro jomatatu becho to kama na conductors un bedu becho nega ji samoro bendi seu ubecho nikech un bedu wacho ni nengo ka medore koro watem nango. Wachaka gi Ongata Rongai ka wuok Nairobi ka wuok Ongata Rongai nyaka Nairobi ma bende koro gwacho na medore gi $100 nyaka koro $200. Tangine Rongai ni chopo ka samoro $200 ken peak. Odhiambo samoro kama ka nyamburko onge jam ntiere. Jam nitie koth ochwe. Docho chopoga before. Tango meno medoga nengo ka koth ochwe buore Nairobi ka. Koso koth buore Nairobi. Aloso kotende kod buore Nairobi. Nikech wuok Nairobi. Rongai kidhi kiwuok town ka jam nitie. Konego beni go squad 2 ti go squad 1. Minya dhi tichwedo iloro tich. Kaki koro kiduogo town koro abiria onge. Koro mano luore gi jam koro kanitiere. Koro uchulo wuoth mane bende no temo kata mna nyalo goya. Nikech bende sewe ngeni ka ini jam fuel dhi mang'eny nikech ini mtoka mor to kosudi. Sani koro Rongai hawinjo kanyo ka jakwacho no medre kuwuok $100 nyaka $200 bas. Kopogore gi mano bende nitiere janeno marwa mabende na penji ni nango meno golo garang'uk mag ng'wech mago mag town service nikech thoth nyamburko mago mag town service onge gi rang'uk ng'wech. Rang'uk mag ng'wech go moko richo, moko ok beyo. Moko nyamiyo gari chung to gari nigi fuel lakini gari chung nikech rang'uk no. Koro miyo geche moko golo rang'uk no. Emomiyo. Koro en geno mara ni kanyo seduoke makare gimomiyo ne gigolo rang'uk mar ng'wech. To kata kamano bende niloso kata mana kotendre kod obila kaka samoro bende obila kilonu achiedh nade makone kod kocha buore Nairobi. Ande ngara bende naneno ka nitiere obila moro ma bende jopiny nolao ni samoro di bende gikawo mit bilie. Kawo to gikawo. Kawo to gikawo lakini un mumiyogi. Umiyogi nikech samoro ka gikawo ochonya kumumena obila samoro mit bilie. Samoro ang'eyo gari matiyo go chal nade. Ama samoro ang'ina na wuo samoro achal nade. Samoro aonge gi gima oko ni. To mae kende $10,000. Mano mabiro. Mai ka onge kode $10,000. Koro ka seng'ina aonge an gi makosa, koro amiya mit bilie kata 200 moro. To dhi owe adhi atiya koro oumona kar $10,000 cha kata pesa moro maneno ng'iyo donje gari ong'iyo seat belt. Ing'eni kitame to donje gari nyaka gari matatu ok kos makosa. Odhi ng'iyo to then odhi kata seat belt olil, seat belt makiti nyaka seat belt olil. Mago be gidonje. To bende pod ji rwako seat belt kaka inyalo kata mana paro ndalo mag Michuki laws, chike ma bende Michuki nokelo mane osenindo Michuki. Ji narwako kata mana seat belt semtoka nyaka sani kata mana ka seat belt olil di bende inyono gi anyona bende ji rwako ji ok rwakgi. Ji ok rwakgi but ka polis odonje mtoka ka en kodi ni chieng'no en kodi. To imanyi wach omanyo gimoro amora omanyo ka seat belt mok ti to abiria ok rwak seat belt sani ok girwaki
Nikech kaluwore gi medruok mag masiche mag apaya bende ikwayo kata mana weg matatu mondo ne ni seat belts nitiere nikech ang'e ni dhano en ng'at miparo negi kata mana muma bende wacho ni par negi kata ging'eyo akane bende uparo negi mar rwako seat belts koso en mana wacho kadho ka town service wacho mana ni udhi wuodhe machiko chik kata kiti mani tuyo seat belt ni nyalo nyiso abiria tuyo seat belts mbele koni rach nikech polisi ne cheko polisi ne cheko ka polisi nitie ka polisi cheko kinyiso gin mbele ni kubaya seat belt funga odhi tweyo lakini ka onge to ok gitwe be tiyo ok gitwe be gin thothgi olil nikech ginyonogi koro mago gin moko kuom okenge ma bende samoro obila kata mana ng'iye mtoka nikech ber kata mana kwang'iyo kata mana nengo wuoth bende ber ka ji idho bende kata mana mag town service bende nitie kata mana moko mag gari samoro bende kokete e yo makare kuom ranyisi nitie ga geche buore Nairobi kama godhiambo ok gin kata mana road worth igologi mar mondo mi giti godhiambo mano gotieno ahinya ka mudho nitie kata kidhi Embakasi route gintie kidhi Juja road gintie Dandora gintie geche ng'eny gionge barupe ng'eny gin kod insurance kende onge barupe mako ma gari dwaro makoro wach mana ni ngima mar japiny Nyasaye marito nikech Nyasaye marito jok mariembo gi be samoro onge gi barupe gin jok mok nyal tiyo godiechieng' ka polise tiyo e barabara koro mane gino wakwayo polis giti godiechieng' gotieno mondo geche marichogo gitem golonwa e barabara gechego kethonwa nying nikech kwan mag obila matiyo bende anaseneno kata mana obila matiyo gotieno kata mana kopogore kata mana gi daytime mano odiochieng' nikech ang'e ni odiochieng' to ang'e ni kwan gi debed mang'eny otieno samoro nyalo bedo ga matek kanyo ma bende jomoko koro kawo godo advantage aya koro nyakwarom Gajwang'a dakika en 35 watemo majo jowa ma bende nitiere kor gwenge mago mopogore opogore mar mondo mi ginyiswa gigo eko ma bende giluwa wamanyo Millicent entiere gwenge mag Maseno nyakwarom Gajwang' mano e county ma Kisumu odiochieng' ma kawuono chal mar fwambo nasenyisi gi nero ma bende na Millicent luonwa odiochieng' ma kawuono jatend migawo mochung'ne weche mag tudruok Eliud Owalo olimo skunde mopogore opogore ka bende oyawo kata mana laboratories manyasani mago digital laboratories. Millicent kinyalo mna winja amosi ni misawa nyaka sani chenro makamano osechopo kanye ang'eno limo counties kata mana skunde mopogore opogore. Erokamano nya Sharon, achiel kachiel kwa wuok e mbalariany ma Maseno kuma jatend migawo mar tudruok Eliud Owalo omolo e mar sidho ayanga tudruok manyasani ka gino migeno ni laboratory ne jopuonjre mopogore opogore. Chenro ma kama ni nochako gi skund sekondar ma Maseno kuma bende kani otwak kod jopuonjre oyango e lela ni chenro ma kamano obro Millicent wawinje yo makare nyalo mna dhi nyime. Okay, mana kaka nalero ni Sharon, achiel kachiel wawuok e skund mbalariany ma Maseno ka bende jatend migawo mar tudruok Eliud Owalo omolo kaendi mar sidho ayanga weche mag tudruok e skunde gigo mabiro miyo nyithindo bedo kod lony manyasani ma bende ka gitieko tiegruok magi kata puonjruok magi to ka giwuok oko to ginyalo kata chako tije kata ndikore giwegi. Gi thuolo ni endi jatend migawo Eliud Owalo nochako chenro ma kamaendi e skund sekondar ma Maseno kuma kani oloso oyango ni gin kaka piny owacho ma bende ochung'ne weche tudruok. Gibro neno ni skunde duto kamoting'o skunde sekondar ma pacho kaendi, skunde mag tiegruok mamalo mong'ere kaka polytechnics, kaachiel kod skunde mag mbalariany mopogore opogore pacho kaendi, ibro keti kata ibro sidhi kod lony manyasani kotenore kod weche mag teknoloji mondo mi nyithindo matiegore skunde goeko ka gibiro gitieko tiegruok magi ka giwuok oko to ginyalo bedo kod thuolo makare kata ong'ala manyime mar chako ohandgi kata chako tijegi giwegi kotenore kokalo kuom puonj kata tiegruok magiyudo kata lony magiyudo kokalo kuom lony manyasani kata teknoloji mopogore opogore ma gibro yudo e skunde makamago. Gi thuolo ni endi bang'e e skund sekondar ma Maseno gisani en e skund mbalariany ma Maseno kuma odhi nyime kod timo yango kata sidho chenro makamano eneno ni jopuonjre ma kaendi bende oyudo lony mopogore opogore. Wan kaka jofwambo wan kaendi kendo pod wanyono ne warite mondo mi ang' oyud thuolo mar twak kodwa oyang
nonro matut kotenore kod chenro bende okele e dala mar Maseno kaendi. Sharon, kionge penjo mora mora tinyalo anyalo duoko ni studio mondo idhi nyime kod thor wach ma wan godo e mbako romo kinyi makawuono. Sharon, an kuomi mana kionge penjo tinyalo dhi nyime. Erokamano ahinya Millicent, wawinje yo makara ng'eno biro bedo kwa tudre kodi kiwuok e skul mano mar Maseno kichomo St Mary Siala. Erokamano ahinya kuom chiwonwa ler mano mar okenge mabende jatend migawo mar tudruok timo odiochieng' makawuono. Nyakoro Mgajuang Millicent luonwa okang' makamano ka bende odiochieng' makawuono jatend migawo mochung' ne weche mag tudruok pacho kaendi Eliud Owalo bende timo limbe e skunde mopogore opogore. Nolimo kanyo mana ka Millicent osewacho kar saa 2 mar okinyi ne ntiere e skul sekondar mano ma Maseno. Bang'e saa 4 bende gisani kore ne mbalariany mano mar Maseno kama bende koro oyange laboratories manyasani mano digital laboratories. Bang'e konoromo kanyo saa 8 mar odiochieng' obiro bedo e skul mano mar sekondar mong'ere kaka St Mary Siala. Duto te mabende Millicent Adhiambo luono odiochieng' makawuono. Kwa wuok e kaunti ma Kisumu, wacho mane kaunti ma Kisii nyawadwa Crispin Otieno nitiere kaunti ma Kisii oseikore ka bende onyiso kanyo nitiere achiel kuom skunde mabende nowang' e kaunti ma Kisii. Crispin, kinyalo mna winja Hamus ni misawa, inyalo mna chuonwa ler kotenre kod okang' makamano. Manaka wacha winjo yo makare antiere gwenge mabon chari e skul milongo ni St Anne's Nyangogen skul mar nyiri. Otieno ma piny rugo kawuono skundu no ne kar nindo mar nyithindo ma nyiri ne mach omuoche kendo ne nyithindo wito gik magitiyogo makar kwan gi pok oyangi nyaka sani. Mana kaka japicha mara nyalo nyisu ma dom ma nitie skul ni mowang' okinyi ma piny rugo kawuono. Dom ni tingo mano kar nindo ni tingo nyithindo moingo 200. Omiyo en wach mane omiyo skul ni obedo kod achiedh nade momiyo nyithindo ma oingo 200 ninde koyo. Momiyo adwani mondo koro alos kod moko kuom jopiny jotelo mopogore opogore ochopo e gwenge gi mabon chari kata skul ni mar St Anne's Nyangoge mar ng'iyo kaka weche chalo kendo kaka inyalo konygi yo mapiyo. Anataka tukuzungumza na baadhi ya wazazi ambao wamefika hapa. Nitazungumza na huyu hapa kwanza. Songa karibu. Tuambie unaitwa nani? Alafu tujenge taswira nini ambacho kilitokea hapa jana usiku. Okay. Kwa majina mimi ni Jared Onkendo. Mimi ni jifu wa area hii. Ilikuwa jana jioni mkasa ulipotokea katika shule yetu ya St Anne's Nyangoge. Vyombo vya wanafunzi viliharibika, lakini kwa sababu Mungu anatupenda wanafunzi wote, hakuna hata mmoja aliyeumia. Wanafunzi wote wako sawa, na sisi kama wasikadau tumeamua watoto wakae kwa shule ili wasaidiwe wakiwa kwa shule. Kwa hivyo hatutaki wanafunzi waende nyumbani. Tunataka wakae kwa shule wasaidiwe na wasikadau ili masomo iendelee. Asanteni. Hebu tuambie labda vitu aina gani ambavyo vya watoto vilipotezwa kutokana na mkasa huo wa moto? Ile vitu viharibika ni vitabu na vile vyombo vyote ambavyo vinatumika katika mabweni zao. Kwa sababu walikuwa wameenda kula sapa, so moto ilitokea kwa mabweni. So vitu vilivyoangamia vyote ni vya mabweni. Asante sana. Na mnataka pia kuzungumza naye mwalimu mkuu wa shule hii atueleze tu kidogo tu, tuko live. Hebu tuambie shule hii nini haswa mpaka sasa zimepotea bidhaa za wanafunzi? Mattresses za wanafunzi, their boxes, properties, personal effects and books. But we have not established the cost. Yes. Labda mpaka sasa usaidizi wa aina gani wa dharura ambao unahitajika? Usaidizi tunataka ni wa beddings na some of the personal effects as the board reorganizes ourselves. Kuna mwingine anauliza labda ni watoto wangapi ambao waliathirika na mkasa huo wa jana? Watoto wanaolala kwa hiyo dormitory ni 160. Ndio walikuwa na hiyo mkasa. Sasa usiku wa kuamkia leo walipata malazi hapa mahali walilala classrooms. Walilala classrooms wakapata malazi kutoka kwa wale wengine ambao wako kwa affected na moto. They are safe. Asante sana. Manaka kiwinjo na mano en depuonj maduong' mar skudi mar nyiri mar St Anne's Nyangoge maidore Bonchari omiyo
jotelo mopogore opogore medo mana chopo e skul ni kata ang' nwanyisu ni ang'o ma ang' ne timre kaluwore kod wang' mar skul ni kata kar nindo mar skul ni, kendo ang' nwanyisu e weche manyien mabiro mbele kanyo kaka kar gigo mokethore kaluwore kod mach manomuoch nyoro kar saa 1:30 odhiambo. Kata mana poki dhi dibed ni nyithindo mantiere St. Anne's kanyo no dhi dala nogolgi koso nang'o pod gin e skul? Nyaka sani jonyuol oseluongi kendo nyithindo bende nitie, kata kamano romo ne nitiere kata ne nitie kod romo moro maput mar kind jopuonj kaachiel kod jonyuol, kendo giwacho ni kata obedo ni nyiche ka gia dala ok de giher mondo mi nyithindogo chako odog pacho kaluwore kod gino motimore ka. Momiyo jotelo mopogore opogore medo mana donjo mondo ging'i kaka nyithindo ma okoso kar nindo inyalo konyo e yo mapiyo. Kata kamano giwacho ni ok ang' ne yienegi mondo gidog dala, ang' ne gidhi mana nyime kod somo, kendo kuonde mar nindo mang' ne manynegi kaachiel kod mago mattresses ma gitiyogo kar nindo. Erokamano ahinya Chris, wawinjo yo makare kendo erokamano ahinya kuom kelonwa report makamano ne jopuonjre ma bende gigegi nowang'a, wagonu mos makende. Kata kamano ber ni onyiswa ni onge japuonjre moro amora ma bende noyudo masira kata mana wang'e masira maket kod mano. Mane mbaka ma bende Chris luwonwa bang'e obiro bedo kodhi e bus parks mane gwenge ma Kisii, mano mar ng'iyo kaka chal mar wuoth nitiere, ponono ni nengo medre kata oyo. Kapok wachako kata mana chenro nyakwar Mgejwang', ote nitiere ka Morin kiwuok Kichare. Iwacho ni iwuoro kaka piny tek sani, wakete mana geno ni piny biro mana bedo maber kaka chon. Aparo ni kinde ma kamagi wadwaro mana weche kata mana ote mantiere gi geno donge. Ramogi TV ma Fred Sanking ne idho gari mawuok Ugunja kochomo Sega. Iwacho ni chon ne en siling 50, sani bei en siling 100, manyiso na medre gi siling 50. Sharon chenro ler erokamanya kuom kelo chenro maket kod mani odiochieng' ma kawuono. Sirkal oteme gayo omenda mabende koro medo kinde ka kinde. Erokamano ahinya. Nengo medi mawuotho tamo ji yawa awuoro. Sharon awuoro kaka itiyowa gi tok gi kinde makamagi, to kata kamano kinde biro bedo makare. Wacho ni nyingi Caroline min nyiri kiwuok e gwenge mag Kisumu. Ochieng' kinde gwenge mag Mamboleo, wacho ni wan nengo pok wamedo, pod en siling 50. Tiparo ni dhi mede gi siling 20. Aya, wabiro bedo kwaneno ka giko odiochieng' ramna tok saa 8, ponono ni nengo makamano ibiro bed ka imedo. Kapok awinjo otene mogik, wawinjo ne na jatend migawo mochung' e weche mag tudruok mane Lido Walo oloso gi sani. A digital laboratory. This is the second one we are doing today. We have just launched one at Maseno School, and from here we are progressing to St. Mary's School, Yala, to launch another digital laboratory. You are aware that in our Kenya Kwanza government bottom-up economic transformation agenda, the digital superhighway is a standalone thematic area. And it was deemed so because ICT is not just an enabler to all the key result areas in our development agenda, but is also a critical success factor moving forward. Within our digital master plan, which is the framework through which we are operationalizing the digital superhighway, digital skilling is an integral component. And we are doing this because we want our youth and the public at large to uptake digital skills so that they are relevant in the current operational environment. You are aware that as government, we are moving ahead with our program of digitalization of all government services. As we speak, we are almost at the 6,000 mark. Yeah? The milestone of the target of 5,000 government services was launched by none other than His Excellency the President last week, Friday. It is our proposition that by the end of the year, we shall have all government services digitalized. And if that is the case, we must correspondingly facilitate digital literacy amongst our youth, among the Kenyan public, and among public sector officials to facilitate optimal uptake of the digital infrastructure that we are putting in place. Over and above the digital skilling program, as far as the ICT infrastructure is concerned, we are
establishing and operationalizing a total of 25,000 free Wi-Fi hotspots spread evenly all over the country, targeting those segments of the society who are operating at the bottom of the economic pyramid. That is why we are taking free Wi-Fi hotspots to markets and bus termini, so that our youth and our mothers and sisters who are involved in itinerary trade can get access to fully sponsored free government Wi-Fi to facilitate e-commerce. In the world of today, you don't need physical interaction between the source of products and the market. The two can leverage on technology to connect with each other. And that is the direction that we are going as a country, that moving forward, we are going to have e-commerce. Correspondingly, to facilitate this, we are rolling out a national addressing system on the basis of that e-commerce will be anchored or as a facilitator of e-commerce. Correspondingly, we are setting up digital laboratories in our institutions of higher learning and also our TVETs, targeting the youth so that the youth can get digital skills and also digital jobs. The frontier today is digital jobs. We no longer have white-collar jobs, and even if they are there, the numbers are insignificant. So we want to empower our youth by way of digital skills so that we can empower them through digital jobs in the digital space. It is our intention as government to deliberately and consciously reach out to global technological companies and connect them with our youth so that our youth can exploit their full potential by way of skills, competencies, and capabilities in the digital space. Very soon again in the market, we are going to roll out our first batch of locally assembled smartphones, affordable smartphones in the Kenyan market. It is our proposition, ladies and gentlemen, based on feasibility studies that have been undertaken, that these phones will be rolled out in the market at a unit cost of about $40. The device is integral because if you have got digital infrastructure and digital skills, you must also facilitate affordable telephone handsets so that our youth and members of the public are able to consume the virtual government services from the comfort of wherever they are. To facilitate this again, we will soon be rolling out our program for the digital identity. In the not too distant future, we want all Kenyans to be on digital identity so that there is a virtual manner through which government can confirm that you are whom you claim to be. And if that is the case, you will no longer, as members of the public, have to physically visit government offices to consume government services. Subsequent to that, we will also be rolling out digital signatures to facilitate efficiency and effectiveness in service delivery. We do not want bureaucracies in government. We don't want to hear of instances where members of the public are being told that accountability centers are away from office and therefore certain processes cannot be rolled out. We want authentication of government processes to be undertaken by responsible government officers from wherever they are so that we speed up the rollout of government services to the Kenyan public. If we do all this, then the sum total will effectively enable us to position Kenya effectively by way of comparative advantage in the global space and also on the hand side of it as the ICT hub of Africa. Thank you very much. Any question? Maybe was it in terms of finances, how much is being spent? You see, what we are doing is that we are partnering with the private sector. Even these devices which we are setting up here are actually donations from Korea. Okay? So we recognize the fact that a critical success factor in our digital transformation agenda is effective stakeholder alliances and partnerships between the public and the private sector. The government can only do so much, but there is a lot of willingness to support the public sector in rolling out this digital transformation agenda from the private sector. It's a partnership. It's not being fully funded by the government.
Waziri, as you expand cases of fiber cut insurance, especially in this region, yes, it concerns maybe other government agencies like yes. Well, we will address this through the critical infrastructure bill, which will soon become law. ICT fiber optic cable, just like any other critical infrastructure, will be considered as critical infrastructure. We want to come up with a situation where when the Kenya National Highways Authority or the Kenya Rural Roads Authority are rolling out roads, they do not interfere with fiber connectivity. But we are also establishing a partnership, an effective partnership between all the government entities that are charged with the responsibility of rolling out infrastructure, so that we have got a master plan that ensures that that water piping will be undertaken without interfering with the fiber connectivity, and so does also the electricity polling and electricity wiring. So we are coming up with an all-government approach to sort out this problem, and we are working out with all the relevant partners. In fact, even on this fiber connectivity rollout, what we have done is to first of all reach out to Kenya Pipeline, reach out to Ketraco, reach out to Kenya Power, reach out to Kenya Railways, so that there is no duplicity of effort. It does not make sense for Kenya Pipeline to roll out a cable, then the next day, us as mainstream government, we are also rolling out our fiber cable in the same area. That will be duplicity of effort, which will result into wastage of resources. Resources are scarce, and there has to be some optimal utilization of those scarce resources. Yeah. They want to know how many computers? We have got a total of 23,000 computers, which we are installing, the devices that we are installing all over the country. Time factor. Yeah, time factor. Now. Okay. Koko kawuono gima watimo ka, wabiro launch gimiluongo ni digital laboratory. Digital laboratory ni en classroom mokete computer to kete internet kuom kama kijende to gi joma nyiri nyalo timango nyalo some. Kawuono Nyanza ka wadwaro launch digital laboratories gi adek. Sani wasetimo achiel Maseno School, koro wan Maseno University ka kwaka to wadhi St Mary's School Yala. Gimomiyo watimo ma wadwa ni nyithindwa mondo yud somo mar computer. Somo mar computer no konyo nikech kiweyo wach mar bedo gi computer skills, kanye kama sani koro tich nitie. Tich mani bet godo e office chon ka ng'ato detaicha en koro sani odok mathin. Tich ma wan godo sani en tich mar nitiere computer, iluongo ni digital skills. En tich mitiyo go bwongo mari to gi computer. Mae momiyo watimo ma, kendo wabiro launch digital laboratories gi Kenya mangima. Wadwa dhi piny nyaka e ward ka ward Kenya ka wabobet gi gimiluongo ni digital hub. Ma kijende wa mosebedo ka randa kor gweng' maonge tije, kanye ma gibiro dhi tipuonjo gi computer skills, to gibiro tiyo kanyo. Wang'e kaka wadhi yudo tich kaka sirikal, wabiro tudre gi kembe madongo mag computer, to miyo kijende wa gi tich. Koro inyalo bet ni ne kor gweng' titi Amerika, ok ochuno tinde ni nyaka iwuoth dhi nyaka Amerika kucha kidhi timang'oa kidhi tiyo kucha. Ibet abete kor gweng' ka to watudi gi kambi Amerika kucha titiyo, to kendo ichuli pesa maber. Pesa michuli no ichuli e dola, ok Kenya shilling. Kijende wa gibo yudo pesa ma ginyalo konyre go gin giwegi, ginyalo puonjo godo owetegi gi nyimine gi mathindo, kendo ginyalo konyo godo jonyuol bende. Thank you. Nyakorango jongo mano kanyo jatend migawo mochung' weche mag tudruok e pacho kaendi Elido Walo ka intiere mane skul ma Maseno kama bende odhi yango laboratories mago kar tiegruok manyasani digital laboratories kanyo ma bende hoyange skul sekondar mano ma Maseno bang'e biro bedo komolo kanyo e skul mano mar mbalariany ma Maseno kama bende biro bedo koyango kar tiegruok manyasani bang'e kono romo kanyo saa 8 mar odiechieng'
obro bedo e skul mano ma yawuoyi mar St Mary's Yala dutote kama bende obro bedo koyango laboratories manyasani mago digital laboratories osenyisi kanyo giner mamiyo piny owacho yango laboratories makamago gesani adwaro mar mondo mi watieki nikech anno kodong mana dakika 2 mar mondo mi orom saa 5 mar onyango. Carolina Nyango, adwaro mar mondo mi wachni mogik kotenre kod medruok mag nengo wuodhe ma bende medre odiochieng' makawuono. Wachni mogik bende par ni chieng' tich 5 mar jumani nitiere Azimio nitie kako chiko ng'anyo. Bende nyiswa kapo nono ni nyalo rocho chenro mag wuoth koso nang'o. Mana kwa tiko. Wach mogik en mana ni sirikal one kaka dhi konyowa e yor mafuta no. Yor fuel no kende. Emone kaka dhi konyowa e. Kodok chien, kobet kaka chon no bet ka ni mede mna gi pesa matin. Nyiri matin ni medego. Mano bera. To ng'anyo ma tich 5 no. Nti kaka odonjo nwa marach nikech okwati kaka anya paro ng'anyo mokwongo ok ne watiyo maber, ne watiyo marach kabisa nikech kanwa golo ji kaka wanjo Kileleshwa, kanwa golo ji Kileleshwa kwa biro go town, kwa chopo Globe abiria ok machopo go town. Jowuoth ne rem Globe kanyo amitero jawuoth Ngara. Jawuoth ni samoro no dwa dhi kata mana Jogo Road. Dono ka jawuoth no ne chandore nikech town boko ok onyal ng'ade e chuny town kodhi. Makoro uneno kanyalo kelo rochruok makoni kod kocha. Dhi kelo rochruok mang'eny kabisa. Kaka mana guniero kwane nya Caroline kumbire twako kiny makawuono kodwa derepe ma bende ne ben mabedo godo kaluwore gi mok nyal geng ne ginyiso ne ok nyal biro to aguniero kamano kuom bedo kodwa nyaka gisani donge. Ero kamana inya nyakoro mga jwang monena Caroline Nyango aya mose. Kapok awuok ka aoro mos ni mama wa kendala mar Ugenya, aoro mos ni yuochena ka gine e dala mar Sori Karungu, aoro mos ni nyamina maduong' kentie Uruma e ode. Giduto te alamo ni ngima. Erokamana alafu kendo atemo jiwo Jumatatu mondo donje e union. Union tie ma antie milongo Matatu Workers Union. Ma General Secretary marwa en Maurice Odoro Bambo. Koro kidonjo e union tidhi bedo gi kony. Wakonyo ji. Kidonjo e union komaki nitie kaka wariwre kata kodi ka inji e union. To kichop mabor. Kata komaki kata kidhi e jela watemo bwachung' kodi bwanenu wagoli. Aparo ni mano paro manikare. Carolina Nyanga guniero kwane nya kumbiere twako kiny makawuono. Nyakoro mga jwang mwana Carolina Anyango mabende en conductor mano mar matatu mano mar sako mar Kiletona. Ngeni jo Kileleshwa Lavington bende hosaidho nyamburko mabende intiere. Donge nikech higni 12 ken mana dong mana Kileton kende. Koso ise play rute karamna wuodhe mamoko. Kileton kende bas waguniero kwane nya poch gi pak ne tich mabende itimo. Nyakoro mga jwang sabicho seromo nego bede koro ni awuok ka hello jota mabende no ta chenro makama nantiere ka gi Cleophas Alwach mabende pod aneno ka nitiere e studio kaendi kanyakla kod director marwa mano Bob Wafula jogo picha waguniro kama na inya Christabel Rosie Maina waguniro kama na inya nyaka Anesto ngene waguniro kama na inya kiny bede do chieng ibedi gi do chieng makare nyinga en Sharon Ongao. Thank you so much.